Irio nade jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Ma en chenro mwago e gambaka kendo ang'iyo fuoni mopogore opogore mag del, kidienje mopogore opogore mag del. To kwang'i gi ang'iya wakelo nyaka lakteche molony mondo mi wafuoni e matut ma wang'in to ginyalo bedo kod chandruok mage kod kaka inyalo konygi. Iluonga ni Ruth Otieno kenda mor mokalo ni wendo wa daktari wantiere studio. Yena mondo mi arwake obonyiso wa nyinge en wuod kanye kaeto wadonje to kachiel kachiel koka ketho sa. Machiegni daktari. Studio kendo kawuono mar mondo mi atudra kod wago mbaka yore mag tuoche kod daktari erokamano wadhi mi thuolo machielo mondo mi wachak warwaki kendo kata kamano gima duong' ka ni en chandruok mamako joma mine kendo mako nyaka joma chuo. En chandruok minyalo geng', en chandruok minyalo thiedhi. Po nono ni oseyude inyalo thiedhe nang'o to en ang'o matimo wuoye mamako joma chuo nyaka joma mine. Ma en twak mokadwa nubai kata matin. Kata kamano adwaro ni mondo mi twagni kik wakete aketa ni sani emwarito mondo mi ang' wachak penjo laktar sa sama laktar ochako go kodwa mbaka to ichako wuoyo kodwa kokalo Facebook page, ichako wuoyo kodwa yore mopogore opogore kaka SMS mondo mi kaka sa medo sudo te kaka twagni bende medo dhi nyime. Kaka joma mine mano kakelo mana ranyisi matin nono to ka isekonyori nitiere ga yomyo moro mar leche manyalo bedo kaka joma chuo kaka higni medo sudo kata kotende kaka tuoche mopogore opogore thoro mako ng'ato yomyo moko thoro bedo kuonde mopogore opogore mag del ka yena mondo mi kora rwak daktari ayanga onyiso anyinge en wuod kanye kaeto wadonjo achiel kachiel e twak. Erokamano Ruth, amor kendo mar chopo studio mar tudruok kod jowinjo ka wago mbaka e yore mag midhieche mag tuoche ma wabedo ka gi kacha. Nyinga Ken Otieno, an ja Homa Bay Kocha in specific to sani antie Nairobi. An a physiotherapist by profession. Ni ng'ama ok ong'eyo ng'ama physiotherapist en jalony kuom thiedho tuoche motudore kod fuond, leche, rem ma nyalo yudore e fuonde kod weche motudore kod obwongo. Tiende ni physical elements. Koro gimora mora ma is physical, watimone physical therapy. Tiende ni watiyo gi yath to kwati gi yath ayanga to watiyo gi yore mag kelo thieth ka watiyo gi yath achiel kachiel. Kamano. Yore mag kelo thieth ka okoti kod yath achiel kachiel. Tiende ni yore mag physiotherapy kata yore mag ruecho bende en yo manyalo kelo ngima. Mano en achiel kuom gino ma seche moko watiyo godo kaka yono mag thieth physiotherapy. Kamano. Daktari, adwa ni miwa topic makawuono. Diher mondo mwago mbaka kotende kod ang'o atemo ngeko ne johera mar chenro ni leche manyalo bedo mayom yom kuom joma mine, manyalo bedo mayom yom nyaka kuom joma chuo. Thor wache nang'o ka? Kawuono da wuoyo matin kuom pelvic floor dysfunction. Tiende ni leche leche masiro bladder dhi oko maduong' kod ma hold mfuko mar nyuol. Tiende ni humb. Magi leche mayudore e bwo piny ma seche moko bedo gi chandruok ahinya ahinya ne joma mine to ken joma mine kende to kata ne joma chuo bedo gi yomyom mag lechegi. Koro iyudo ka ng'ato nyalo ng'isi ni en gi tabu moro to king'iyo tabu ni ok en tabu mwaka moro to en tabu motudore kod leche. Koro wawuoyo kuom yomyom mag leche mar bwo ich. Tiende ni piny mar ich ka. Kamano. Koro wada wuoyo ahinya kuom leche yomyom mag lechego. Kamano. Koro ni pelvic floor muscle dysfunction. Unyalo bedo gi yomyom, onyalo bedo ni en gi ridruok moro ma ok ni kare to magi nyalo affect kaka wa function kata kaka dende watiyo. Ahinya kaka wanyalo wacho yore mag dhi oko matin, dhi oko maduong', ng'ato nyalo bedo gi tabu nikech yomyom mag leche. En area note. Kar oko matin ka kar oko maduong' ka kar dag nyathi uterus ka tiende ni en area no mana pani kaka wandike e screen kanyo donjo maber mokalo nyakwara mugia jwang' en pelvic floor to oting'o leche mang'eny mopogore opogore. Daktari wacho ni nyalo ridore kata nyalo bedo kod yomyom. Tiende nitiere kaka onego bed ni obedo. Wachaka ne pelvic floor wantiere kod picha moro ka daktari okang'eyo ni ma en mondo mi
mi imulnwa godo mana matin mondo mi oganda uyud gima wacho kama dhiye. Kwa wuoyo kuom pelvic floor, tiende ni mano time wa describe godo leche motudore kod piny ich. Koro yore adek ma leche gi konyo gin gikonyo keto kata geng'o bladder Inyalo chunga dok. Bladder ma kawang'iyo kae ni bladder mano kar dag lach kod komachielo wanyalo kor gine maduong' oko maduong' kae be nitiere sphincters. Koro nitiere 3 sphincters. Koro sphincters gi ma en vaginal area, one gi anal, and then there is a urethra. Koro kaka ng'ato dhi oko matin gi oko maduong' kod seche ma ng'ato nyuol, leche te muting'o magi te ema waluongo ni pelvic floor muscles. Nikech king'iyo mae te chalo kikapu to pinyne kae oginene chal ka gima nitiere a sling moting'e malo. Koro leche te ma oriwore mating'o gi malo gi te ema bedo ga gi yomyom seche moko ema wacho ni pelvic floor. Koro gin leche mantiere bwo piny makonyo ting'o bladder, makonyo ting'o ginene oko maduong', oko matin, youth kar nyuol, mago te. Koro leche go ka gin gi yomyom seche moko kelo tabu ema kawuono wada wuoye kuome. Koro ina short e yo machiek gi dhok machielo mwaluongo ni pelvic floor muscles. Ilere maber mokalo kendo wantiere kod picha manyise maler e TV mari, tiende ni leche momako gimora mora mantiere ka piny dendi kama akamoting'o kar losruok maduong', kar losruok matin, dhod nyuol, area no te mano e pelvic floor, mano ema wawuoyo odiochieng' ma kawuono, yomyom mare kata ridruok mare, kata kamano boketo maino e yomyom mare. Daktari, seche wawacho ni entiere kod dysfunction kata entiere kod yomyom kata ridruok, ma watemo wacho nang'o? Nikech ero waseneno pichano kaka en, waneno tije ni onego bed ni osiro kuonde mopogore opogore mag del, kaka kar lach, kaka kar oko maduong', kaka kar nyuol bende onego bed ni otegno mondo mi omake maber. Dysfunction kata yomyom mare kata ridruok. Kuom dysfunction en gino ma ok ti makal, tieni ok oti kaka onego bed ni otiyo. Chutho kaka sewacho tij lechegi en mar riwo kata geng'o dhoth mar lach kod dhoth mar oko maduong' kod kar nyuol kae. Seche ma yomyom, seche ma ok oti maber, tiende ni functionality magi te kata tijegi te dhi bedo maonge, nikech chutho ok onego bed ni kimodho pi to bang' dakika mathis isedhi oko. Pigni nyaka bed e dendi matin, mag seche moko dhi to budore kama onego bede mi waluongo ni bladder no, kaso bang'e kopong' e koko dhi oko. Tibiro iwinjo kidwa dhi oko. Tinyalo yudo ka ni ine seche moko ma bladder ok opong', en gi pi matin kata lach nitiere iye matin, to ibet abeta kama to kichung' tiyudo ka idhi oko matin. Koro seche midhi oko matin ka ok ni in gi ikruok mar dhi oko no, mano wanyalo luongo ni incontinence. Seche ma incontinence timore, achiel kuom gima nyalo miyo mano timre en ni kopo ni leche ka nigi yomyom, koro mano e dysfunction. Mar ariyo, mano nyalo timore e oko matin kata mano be nyalo timore e oko maduong'. Koro seche ma leche go yomyom ok nyal geng'o mano mwaluongo ni pelvic floor dysfunction. Kamano. Wang'e ne kar dhod nyuol ka kar nyuol ka kar oko matin, wacho ni oko matin wuok awuoka, pukore apuka, oko maduong' bende nyalo wuok awuoka nikech leche go dhi mobedo mayomyom. Wang'e te nang'o manyalo miyo matimore. Koro wang'e ne kar nyuol ka, to ka te nang'o matimore, daktari? Ka entiere kod dysfunction. Dysfunction mantiere kanyo, leche gi te gitudore, gitiyo tich moro achiel. Seche ma dhodh nyuol ka nigi yomyom mag leche gi, ng'ato biro bedo gi tabu kaka iyudo ka ng'ato kaka ng'ama miyo kata ng'ama dichuol ok nyal timo hera yono makare. Nitiere ni leche ka yomyom, koro onge gima nyalo timore kanyo. Koro kuonde adek go bedo gi tabu. Ni ng'ama miyo ahinya ibiro yudo ka leche go ok nyal mako, koro gibedo gi
ok ni ng'ato ok nyal bedo gi yo mar timo hera yo no makare kamano kata riwruok yo makare mano waboduoge bang'e matin yie wateni gi kidi mana matin nono nikech en gin leche mopogore opogore githoro bedo leche mar nyalo romo adi kiko kidhi matut ahinya kose en achiel mopedhore momake maber no gin leche mopogore opogore nitiere e picha moko matemo yango but nitiere adek kuomgi ma nigi nengo ahinya ahinya but ng'eny gi te gisiro pek mar bondich gi piny koro wan gi moluongo nying achiel moluongo gi to waluongo ni Laveta Ani so Laveta Ani ni en wan gi Bulbosponginosus mokoro nyinge ma seche moko ok wanyal winjo to wanyalo kete machuok ni gin leche mopogore opogore masiro dobed magi daktari gin magi koro leche adek moluong ni Laveta Ani tiende ni giting'o malo seche ma elevation bedo tiende ni gikonyo mondo mi organs mantiere within the pelvic area ok dog piny koro gisiro koro adek ka ema most important no moluongo ni puborectal, pubococcygeal and iliococcygeal. Koro coccyx to en tailbone tiende ni chogo mwabede ni koro giriwore chogo no to gibiro to the pelvis mbele koni koro seche ma gin gi yom gikelo ng'ikruok kaka wa control lach kod oko maduong' kamano erokamano nya daktari leche go gi dhogi mag science go tapani wawe gi kanyo mondo mwadhi adhi gi mwanyalo winjo mayot mondo oganda oyud konyo koro mago to e kuon ma tabu bede king'iyo koni mbele kae inyalo chunga king'iyo kae gi ka magi koro leche ma mtiere kon ma left kon ma right to gitimo tich achiel koro seche ma gin gi weakness ibiro ka opening in these areas bedo affected and contraction margi kaka gi diyore kata gi yawre bedo gi tabu koro seche ma giyawre yo maber kata gin loose o ginyal geng'o gimoro amora matimore in these areas koro yom mag leche gi kelo tabu ne ng'ato koponi en gi shida aina no kamano kakineno e screen kakineno e TV ni nyakora Munge Jwang mane kamwa wuoyo odiochieng' ma kawuono en yom mag leche masiro fuoni mopogore opogore mag del daktari wacho ni chandruogni mako joma mine to mako joma chuo bende kata kamano ong'eny kuom jomage kuom joma mine kos kuom joma chuo kose nena 50-50 onyalo mako joma chuo to nyalo mako joma mine e kidienye maromre yom mag leche to king'iyo ahinya jogo man gi high percentage mag bedo kod tabu ni en joma mine joma chuo be nyalo bedo kode to seche moko gibedo kode at advanced stages kaka koro higni niang'e ma ng'ato nyalo chako bedo kode but under normal ages average age iyudo ka joma mine karibu atamalo 50 to ma kendo yudore tok nyuol en achiel kuom gino mamiyo joma mine nigi higher percentage moloyo joma dichuo koro mano kipenjo tanyalo duoki ni joma mine nigi tabu ni ahinya moloyo joma dichuo kamano joma mine nigi chandruogni mang'eny moingo joma chuo makoro oko matin wuoka oko maduong' wuoka samoro korka yor nyuol ka abende nyalo bedo kod tabu kaka daktari nowacho ni nyalo kelo chandruoge mang'eny ahinya e udi joma mine kod atamalo 50 gi wiye kipimo kod joma chuo de bede ni ang'o manyalo miyo leche gi bedo mayom kuom joma mine kachiel kod ka joma chuo kik dhi mabor bang' thuolo machuok nono to adwa ni wang'ia ni to en ang'o manyalo timore momiyo leche gi nyalo bedo mayom momiyo kik isude Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai Experience Yako Iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 638 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, akinguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 *447# to get Nakupenda Mpenzi. Alot marangina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lo ng'ich ne seche te kata umodho mana maber. Tungine no ka one take a strong connection. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Debede ni ang'o manyalo miyo leche gi bedo mayomyo mane wantiere kane pok wadhi e yueyo. Daktari kanye ma wantiere mondo mi oganda wa ong'e ni to seche ma leche go bedo mayomyo debe ni ang'o motimore. Nikech seche ma koro ng'ato nyalo bedo piny to oko maduong' wuoka oko matin wuoka weche mag timo hera ka bende niwacho ni nyalo kelo chandruok mabende nyalo kelo chandruok e family kata e keny. En ang'o manyalo timore ma miyo ng'ato nyalo bedo kod chandruogni? Ahinya gima kelo chandruok ni ka kuongo kuom joma mine, achiel kuom gi en obedo ga postpartum, tiende ni tok nyuol sechego ma miyo yach leche mag del sana mag pelvic floor gibedo a bit elastic. Koro seche ma gibedo elastic to tok nyuol iyudo ka gibedo gi yom. Mano nyalo kelo achiel kuom gi tok nyuol. Mar ariyo, nyuol nyalo bedo ma normal, nyuol be nyalo bedo through CS kata bero. Koro seche motimne leche bero, ahinya pelvic floor muscles gidhi bedo gi yom. Mano be nyalo kelo mano. Nyathi ka duong', seche ma ng'ato onyuol nyathi to duong', hinyruok moko nyalo bedo kar nyuol kanyo. Mano nyalo dhi miyo leche ka barore kata yiech, mano be nyalo kelo rem. Kopogore gi mano, ratil mar del seche moko ka in gi ratil mar del mang'eny nyalo dhi kelo pressure nyalo kelo pressure leche gi mami leche gi chak bed gi yom mok nyal ting'o dendi e yono makare. Machielo ntiere behaviors moko nyalo bedo godo kaka joma chuo nyalo yudo ka ng'ato riembo mtoka to oa Mombasa biro Nairobi to en gi aja ma dhi oko to oko dhi oko. Koro bedo ni ok idhi oko no is strain mar muscles ka. Baadaye bang'e nyalo kelo ni tabu. Tiende ni iketo gi koro gi bede gitiyo tich moko nego be ni gitiyo. Mano be nyalo kelo tabu. To mano nyalo yudo ka ng'ato chako bedo gi ich mokorore nikech leche ka bedo mojing. Koro ginyal yawre no yo makare. Machielo accidents nyalo kelo tabu aina gi. Kopogore gi mano, wan gi tabu be mada ket kode mwaluongo ni fistula. Fistula ni be nyalo kelo ni tabu ma mi ibed gi yom mag leche gi. Machielo jo sports, nitie sports ma waluongo ni gymnasts. Koro jok matimo gymnasts seche moko gitimo overstretching exercises. Koro exercise ma overstretch be seche moko nyalo kelo tabu. Nido ka muscles dhi overstretch koro yuare koro bedo very relaxed. And then of course seche moko be aina yedhe mwatiyo godo
moko maluongo ni muscle relaxants mago nyalo kelo to kopogore gi mano to neurological disorders machal kaka ni ng'ato nigi Parkinson, tuo maluongo ni Parkinson kod seche moko igni be nyalo miyo ng'ato bedo gi yom mar lechegi. Koro lechegi kosebedo mayom koro ibedo gi tabu ni chako bedo ni in continence, ok inyal control lach, ok inyal control oko maduong'. Koro mage achiel kuom gigo manyalo kelo tabu ne lechegi. Kamano. Ipimonwa kacha ni tok nyuol ne joma mine seche ma ng'ama miyo ting'o ich dweche 9 leche ka yware kendo ginyalo bedo ni gi strain mokalo. Koro tok nyuol samoro ok ginyal dok e wang'e, koro gibedo kod mbekni kata yom nyalo kelo chandruogni. Ne joma chuo bende kapono ni mako oko matin kata oko maduong' aming'a nyalo kelo chandruogni, masirni kata accidents mopogore opogore. Kama daher mondo mipim na daktari ni ratil mamalo mar del. Moko gita understand kenda winjo kaka di to ratil mamalo mar del nyalo miyo leche gibedo mayom nade. Kaka gibedo mayom en kaka gibedo strained. Tiende ni ing'eni lechegi mostly chal gi ine mwabede. Between the pelvic bone, kaka no bedo describe kacha, kibede kind bam ni kama, lechego ema hold anything ba. Emosilo dendi. To seche ma dendi nigi pek mang'eny, actually ma en the lateral view ma ogoye ka malo kabiro piny. Koro chal ni lechegi mibede. Koro seche mibede lechegi to weight be ni malo, tiene ni gisirore mang'eny. Koro seche ma gisirore mang'eny no, ginyalo bedo gi yom nikech pressure bedo malo. Koro seche ma ingi ratil man malo, i overwork kata imiyo gi tich matek. Mano be nyalo kelo mbekni, to nyalo kelo tabu ma koro ichako bedo incontinence. Kamano. Gimoro mar chandruogni ka bini ratil mamalo mar del. Chandruogni ka bi ratil mamalo mar del. Manyiso ni nitiere kaka onego bed ni ji ng'iyo ratil mar del. Ratil mar del, BMI onego bed ni wang'iyo yono makare nikech almost gimoro obed diabetes, obed blood pressure, obed tuoche mang'eny otudore kod ratil mar del. Kamano. Daktari kaponono ni ng'ama miyo oakonyore kata koko oakonyore, iwacho ni gik mang'eny bende nyalo kele kata kaka higni bende sudo kod weche makamago, kata ng'ama dichuo nyalo bedo kod chandruogni mag yom mag lechegi. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bede ni gimoro rach. Achiel kuomgi inyalo bedo mana ni in kamoro tifuolo. Kifuolo tichako winjo ni ndeng' mar lach, kata ndeng' mar pi. Inyalo bedo to kama ibedo no kiwuoke to ne ok ing'eyo, tiyudo kaka mibedo no otimo pi. Mana achiel kuom ranyisi. Mar ariyo, kong'ama dichuo, seche moko teko mar riwruok kod ng'ama miyo nyalo chako bedo ni lal, koro onge. Kod ok inyal hold lach, inyalo winjo ni dwa dhi layo, to ki holde, ok inyal holde mal period of time. Mago ranyisi moko ma inyalo neno openly ka ng'ato ok ong'isi. Inyalo bedo abeda tiyudo ka mago timore, control ionge godo. Fuola ni miyo inyalo dhi oko matin kata oko maduong' without your ka ok ing'eyo. Kamano. Wantiere ka kod picha moro ma nyakwara Mogejwang' inyalo ng'iyo moko kuom ranyisi kaka Dr. Ken pimonwa. Kapo nono ni ifuolo katijir tiwinjo ka gima intiere kod ndong' mar pi kata onyalo wuoka mang'eny mar oko matin kata mar lach. Iwachonwa kacha ni rem mar onding'. Nikech nitiere riwruok e kind lechegi. Mano be nyalo kelo, inyalo winjo rem mar onding'. Seche moko inyalo paro ni en shida mar onding' to ok en shida mar onding'. Kasto nitiere be nerve motudore kod onding' kod lechegi. Koro seche ma nerve no bedo affected, inyalo chako bedo gi tabuni. Kamano. Daktari kipimna ni gini obiro ga stages kata levels, kose nena gimoro matimore atima dichiel. Ma ipopo ka chieng' moro achiel kichiewo to kifuolo kata kijir tipo mana ka iseolo pi kama ni fuole kata kama ne jire. Onyalo chakore matin. But over time, kaluwore gi weakness, kaka yom medo bedo mang'eny, to medre. Koro ok otimre dichiel, to timore mos. Kaso be luwore gi gimokele. Inyalo yudo ni ng'ato nigi enlarged prostate. Ka ng'ama nigi prostate problem, biro chako mos. Tiende ni en makoro ndeng' mar lach biro ka ok ong'eyo.
but onyalo winjo seche moko to seche moko bira ma ok ong'eyo. To over time ka enlargement obedo mang'eny to dhi bedo gi ndong' mang'eny. Kata koro dhi oko matini biro bira freely ma ok onyal geng'o. To komachielo ka wach ni kod jok mamine moa nyuol kata man gi issue mag fistula, mano to nyalo timore atima sechego. Tokeno inyalo ka koro ibedo gi yom mar lechegi. Koro opogore, ok en standard ni onyalo bedo stage ka stage. Kuom ng'at achiel onyalo chakore mos kuom ng'at machielo onyalo chakore dichiel. Koro ok en gi standard manifestation. Obiro yono mopogore kaluwore gi gino mokele. Wacho ni injury machalo kaka accident mago be nyalo kele. Wach ni kantiere tear kata ng'ato nigi collapse mar dag nyuol. Kapo ni collapse mag dag nyuol odhi ogore piny, uteral collapse, mano be nyalo dhi kelo pressure immediately, to mano nyalo interfere gi muscles kaka gi contract, kaka gi control kar lach kar dhi oko maduong'. Koro ok obi stages. Luwore gi gima kele. Kamano. Daktari, pimnwa ni seche ma ng'ato osechako neno ranyisi gi. Nyalo bedo ni jir dichiel, tiwinjo ka kati fuolo iwinjo ka gima iolo pi. Samoro bende ka ifuolo to bedo kiwinje. Wanyalo bedo gi one off teneni otimore tima ka dichiel, koso te kata kano setimore kamano intiere kod chandruok, intiere kod yom. Ok wanyal wacho ni timruok ne dichiel no means ni in gi problem. Ng'ini seche moko be ng'ato nyalo bedo gi stress kata obedo overpressed. Imadho modho pi mang'eny, madho gik ma pi since morning nyako dhiambo, tisebedo ki hold lach ni idhi ok iyudo thuolo. Koro the only chance miyudo en maybe late in the evening. To kata ka pok ochopo kanyo ti igir pressure madhi build a stomach nyalo dhire, mano nyalo timore. To mano ok wanyalo wacho ni en yom. To ka en gima timore sa ka sa, to en gima repeated, to wanyalo wacho ni mano koro nitiere tabu kamano. Koro miyo ger dichiel to mano timore, ok inyal wach conclude. Nyaki observe komondi, ka en gima timore sa ka sa, nyaka koro ing'e ni ma nyalo bedo yom mag lechegi ema kelo ni tabu. Kaito bende luwore kod kaka ya gigik mese kaka isebedo kiwuotho, isebedo kimodho pi madho nyuka, isebedo kimako oko ni kuom thuolo malach mokalo. Kijir to nyalo wuok. To kotimore sate makata pi mang'eny mimodho onge, to kanyo koro ne gichak pande bede ni ang'o matimore. To timore ne joma chuo, otimore ne joma mine bende. Thoth ne joma mine tok ka joma mine osekonyore. Ok ang'eyo ni nyalo tim nang'o kata nyalo geng'e nang'o ka ng'ama miyo pok okonyore, kata kamano mano wabiro donje bang'e matin kisenyisowa kaka itimo diagnosis. Alright, diagnosis mag tuochegi, mokwongo wakawo history ma jatuo. History ni mabiro ng'isowa gima timore kod step mwakawo mar thieth. Koro diagnosis kae wan gi yore mopogore. Wanyalo timo physical examination. Bang' ka wasekawo clinical history, tiende ni wang'eyo jatuo ni osenyuol didi, nonyuol e yo mane, notimo CS kata nonyuol in a normal position, in a normal delivery, osebedo gi tabu moro amora e pelvic, ka ntiere kata onge. Koro penjogo nyalo miyo wang'eyo ni to en ang'o. Kasto ng'eyo ni lechegi yom kata ok yom, jatuo wuon bro ng'isi ni experience magi. Otiende ni seche ma blada opong' kata dag lach opong', ok onyal dhi oko. En oyudo ko odhi oko sa ka sa. To maybe nonyuol 3 months ago, to ma osebedo ka timore. Koro ing'e ni mano, king'isowa mano, to watude gi nyuol ni cha. To ka ok isebedo gi accident, mano be history bro ng'isowa ni mano ok en. Koro kopogore gi mano, to nitiere imaging examination mwatimo. Inyalo tim ni MRI.
mar ng'iso koponi ok in gi history mar nyuol no, wanyalo timo MRI mar ng'iso the structure mar pelvic, tiende ni lechego wang'iyo ni position gi chal nade, ka in gi tuo moro, nikech wanyalo bedo gi tuo moro e pinyi ma contribute to mano, ko inyalo tim ni MRI, inyalo tim ni ultrasound kod physical examination be achiel kuom gi nyalo bedo ntiere gima watiyogo miluongo ni speculum. Kod speculum ni en ibiro rwake kanyo either in the anal area kata in the vaginal area, mangisowa kaka the inside of the wall chalo. Inyalo bedo ni ntiere gi kuot moro madhi put pressure, inyalo bedo gi swelling kata kuot moro iye kanyo maketo pressure e muscles gi. Mano be kwa tiyo gi machines go wanyalo ng'eyo. Koro yore mwatiyo godo to kisemiyowa history to wa decide. Koro inyalo bedo MRI, inyalo bedo X-ray, ultrasound, mago te yote mwanyalo tiyo godo. Kamano. Ta inya maduong' makonyowa en history. History mar problem ni. Koro wa decide ni to mane mwakao kaluwore gi gima waparo ni tabu ni nyalo bedo. Ntiere gimoro ma daktari wacho ni history ka mowacho ni gitiyogo ahinya, ibo penji ni senyuol didi kaka ng'ama miyo, ni gitudruok mane. Bende nitiere thieth, ka thieth nitiere, thieth chal nade. Moko gi mathoth bire kidieny mar 3, kama wadhi yaw line bende mondo mi penj laktar, nikech mane thoro wach ka ni wapenj laktar mondo mi wabed kod ngima makare, omiyo kik isud kata matin. Royal Mabati Factory Limited, kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende, chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende, wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07223 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Omera Ajit, bende nyingi mar adiere na Ajit, koso ini wuondo jite kae, ero inchunga ne kanyo, ng'ani koro dhi kanye, ipondo kanye. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kick by. Baba gi William Ruto emano kele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Nadko ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo. Chapni mar chwalo nyime ripod Nadko sechako neno bang' Raila rem kao kom mar AUC. Besides them supporting us out there,
we feel that the expertise can be useful here in Parliament. Duond buche mag Azimio yudo lemo madito mag komiti mag od bura. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Jochiw thieth mane ondiki e bwo chenro mar Universal Health Coverage olando ng'anyo margi machakore kiny. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'eyo yomyoma mar leche mamako piny ich, gimoro amora mantiere piny ich, mana kaka inene wandike screen waka. Dr. Ken nitiere studio ka kendo ikore mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Gigo manyalo kelo chandruogni en ratil mamalo mar del. Seche ma nitiere kod ratil mamalo mar del, pressure no te dhi bedo e lechego. Seche ma iyudo masira, nitiere kod tuoche kata chandruoge kaka fistula, inyalo bedo kod yomyom. To ka isekonyori kaka ng'ama miyo, inyalo bedo kod yomyom mag lechegi. Tieni gin gik mang'eny, to bende nyalo bedo kod gik matindo tindo manyalo kelo wich kuot. Nikech samoro idhi kamoro ibet isendisori maber, kichung' to kare oko matin kata oko maduong' osepukore oselwar. En chandruok ma onego bed ni yudo kaka inyalo geng'o. Ka nitiere kod penjo moro amora kik ibed kod wich kuot, daktari nitiere studio oboduoki. Nawinjo kimulo kacha ni kar history ka upenjo ga ni ng'ato osenyuol didi. Ma nitiere kod tudruok mane gi lechegi daktari? Tudruok mag lechegi kaka nawacho ni lechegi gin be magisiro kaka nyathi bet. Seche ma nyathi obede e ich kapok onyuole gin gi rasir, gin gibedo kaka rasir. To ibo yudo ka seche ma ng'ato nyuol dichiel, diriyo, didek, luwore gi kaka yawruok mar kama nyathi wuoke obedo. Koro ka yawruok kanyo nyalo bedo madiny, to lechegi nyalo bedo gi yiech. To ma nyalo bedo ni timore kuom ng'ano manyuol safar mokwongo. Koro ma ibo yudo ka ng'ama nigi history mar bedo ni onyuol safar mokwongo, mano nyalo kelo ne tabu, nikech iyudo ka diny mar lechegi nyalo ina ka usimb Pascal kati wadi nyime. Kamano. Pascal, hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Machiegni. Mano Pascal. Kora penjo kama. Ng'ama dichuo ma kamoro kuma bede kuma na kalo ya muya moro wuok ni. Muya ma en oko matin. Ni kuma na ko wuok ni kachalo bika gima i mor okonto. Onyalo wono dhi oko to i sala kagima mura kanyo ero ma. Manyaka joko no jinsi alkagima ngi sida. Ma be na ina chiel kumano ero. To be nitie chiemo ma ng'ato nyalo chamo manyalo geng'o mano. Ka ogolo gas. Kugolo gas. Muya masik wuoka kala. Anyanya kuom joma chuo. Ma bende nyalo bedo yomyom mag lechegi koso mato mana chandruok machielo yore. Mano nyalo bedo achiel kuom yomyom mag lechegi, nikech in totality gi geng'o gimoro amora minyalo wuoke kanyo. Koro aparo ni kotimo exercise maber, mano nyalo bedo ka en gima timore sa ka sa, nikech onyalo timore dichiel, mano ok wanyalo wacho ni en gi tabu. Lakini ka en gima timore sa ka sa, mano nyalo dwaro mondo mi one daktari mondo ng'e ni to lechegi owuon gin man gin gi tabu, koso tabu nyalo bedo ni nitie e ich. Nikech at the rectal area be nyalo bedo ni gin gi issue. Koro the contraction mar muscles gi, kaka muscles mag rectum contract, kopo ni contract yuno makare mar geng'o kanyo, ng'ato nyalo bedo gi tabu no. Yena ka usimba, Nancy. Nancy, hello, penj laktar. Hello, Ruth, Iriyo. Ariyo machiegni. Amba ariyo maber. Machiegni mami. Asetuora, ariyo mara boro nyaka kawuono. Nato ge bata to pide kata dwa dhi oko matin no to kago kata ndama chiel dakika to oko no se ma wuok na. Koro kanyo ni en shida mane? Kete mana ka daktari dhi miduoko kendo idhi yudo konyruok. No yudo stroke, otho abath. Tinde kata ka oko matino hewe, oko nyal go kang' achiel. Koga go kang' achiel to poka osiwuok te. Seche ma ng'ato nigi stroke affect muscles, oketo leche bedo gi yomyom. To seche ma leche bedo gi yomyom, gikawo bath del konchiel. To mano kotimore tielo, timore bat, seche moko timore bat lenda wang' konchiel. Koro
being ni nerves obedo involve, wan gi nerves ma control be lechegi moluongo ni pudendal nerve. Koro seche ma nerve no nigi tabu, mano nyalo kelo ne yom ma control no. Koro en exercise minyalo tim ne exercise koneno jolony mag women health, physiotherapist man gi lony e women health, nyalo konye timo exercise gi mano bed gima koro ok en tabu anymore. En gima normal, otimore ga ka ng'ato nigi stroke. Correct, but en gima inyalo tim ne thieth. But koponi pok otim ne thieth, onyalo bedo assessed to wang'in to en muscles, koso en gimoro mopogore gi mano. Kamano. Daktari, ka pod wadhi nyime kod simbe kachiel kod twakwa, moro wanyalo donje weche mag thieth, wang'eni to kaponono ni chandruok nitiere, thieth thoro chalo nade? Kwanyalo chako kod samoro en miyo ma oa konyore, thieth chal nade? Ka en jagono mantiere kod ratil mamalo mar del, thieth chalo nade, daktari? Thieth, wan gi yore adek mag thieth. Achiel, kapok idhi nyime anyalo kawo simb Kennedy kain? Yes. Hello, penj laktar? Hello? Machiegni penj laktar? Iluonga ni na penj ere kaka daktari nyalo yudore e kipindi kod mondo konyo wach wan achiel kuom jok ma hinyore to onge jok ma nigi lony mar leche e Kisumu kuondegi. Koro napenjo kaka onyalo tudore kode ko anyalo yudo kony mondo omanye dipok okonyo. Inyalo nyisowa mana matin nono ni nitiere kod chandruok mane Kennedy? Olalna to wacho mano wabro wuoye ka watieko. Abro miyo gi contact. Ni ipenjo weche mag thieth. Weche mag thieth luwore gi gima okelo tabu ni. Mokwongo awacho ni wan gi yore adek mag thieth. Wan gi yore mag yath minyalo mi ng'ato matiyo godo. Wachi ni koponi lechegi gin gi yom to moro en gima rem emokelo. Ng'eto inyalo mi yedhe mag rem, inyalo mi muscle relaxants kata thieth mag pelvic inflammatory disorders kamage makelo tabu. Mar ariyo wan gi surgical intervention, mag bero. Koponi en gima chalo kaka accident kata maybe noyudo nyuol to mane mokelo yom ka kata nentiere yiech mar leche, inyalo timne bero kata inyalo kuoye, mano be nyalo kelo wamake kar surgery kanyo akawie simb Linda. Hello, Linda, penj laktar? Hello. Machiegni Linda, penj laktar? An mara biro ga sama attend. Kata sama tieko attending, koro akiri mong'e. Mari biro nang'o, ang'o matimi Linda? Linda? Wacho mana ni mari biro ga. Ang'o matimi ga Linda? Mara biro ga sama tieko attending. Kata sama attend. Linda, lalno kang'eyo kinyalo make. Aparo ni onyalo bedo the issue mar incontinence, mine godo seche ma attend in the period times. Mano to it could be related gi cramps. Cramps magich seche ma ng'ato attend ka nyalo affect abdominal muscles ma extend to pelvic area. Koro mano could explain gimomiyo mano timore seche ma attend. Tiende ni koponi obedo gi cramping, it can bring about the stress, and then when one has stress, mano be nyalo kelo ne mano. But mano ok wanyalo wacho ni en pelvic floor muscle weakness. En a coincident, no timore seche ma en kod mo attend no. Kamano. Ne wantiere kar ka weche mag thieth, wayudo kacha weche mag yedhe ma inyalo chiwo, yore mag bero. Ani wacho ni wantiere kod kidienje adek mag thieth. Kidienje mar adek ne nang'o? Kidieny mar ariyo en bero, minyalo tim ne ng'ato ka en gi issue sana ka issue mar fistula. Kopogore gi mano to wan gi exercise nikech en yom mar leche. To samora mora ma leche nigi yom to wa rehabilitate gi, watimo ne gi exercise. Nitiere exercise ma specific mwaluongo ni Kegel exercises. Koro exercises gi kopono tim gi to miyo leche ka bedo gi mijing'o, kasto ng'ato bedo gi control. Kech inyalo yudo ka iwinjo kidwa dhi oko, to ok inyal hold. Tiende ni leche ok nyal ridore mageng' dhi oko matin kata oko maduong'. Koro exercise mwatimo gi konyo mar
rido lechegi. Koro wanyalo tiyo gi yor exercise, wanyalo tiyo gi yath, wanyalo tiyo gi bero. But thieth ka thieth biro luwore gi gino ma okelo tabuno. Inyalo yudo ka ng'ato nigi prostate cancer kata cancer mar prostate na. Mano koro ibiro timne, inyalo timne bero, kaso kosetimne bero mano biro reduce yom mag lechegi. To bang'e no, kosetimne bero, tikete exercise ma miyo lechega bedo kod mijing'o. Kamano. Aneno ka nitiere kod matin ne dakika 3 mondo mi chenro ni orum. Kapok orumo Dr. Ken olonya e weche mag physiotherapy, weche mag ruecho kaachiel kod weche mag exercise. Nikech chandruogni thoro mako joma mine, anga onyalo demonstrate mana matin kaka joma mine nyalo timo exercises gi, kata kaka joma chuo nyalo timo exercises gi ka watieko chenro ma kawuono. Seche mopimonwa adwa ni chikiti maber nikech inyalo tiyo kode mondo mi iket lechegi obed motegno, kik ibed kod chandruok e ndalo mabiro. Kata ka pono nitiere kod chandruogni, inyalo chako timo exercises gi seche ma ikori ne manyo thieth moramora ma onego bene yudo. Daktari, watieka ne kod exercises. Koro exercise gi nitiere demonstration mana keto kae. Ng'eny gi gin exercise ma deal kod pelvic, tiende ni nungo kae kod piny ich. Koro kwa ng'iyo ka achiel kuom gima ng'ato nyalo timo ko en gi tabu ni, onyalo kawo pilo to onindo gi ng'eye. Kose nindo to odolo tiendege to keto pile kind tiendege. Seche mokelo pilo kind tiendege odiyo. Onyalo diyo bang' dakika 10 to weyo, bang' dakika 10 oweyo. Onyalo timo mano okinyi, otimo godhiambo, otimo dipar. Mana achiel kuom exercise monyalo timo. Mar ariyo, konindo kuom ging'eye, oting'o nungone. Oting'o nungone malo. Seche moting'o nungone malo ni, leche mantiere pelvic area gi stretch. Koro mano be nyalo kelo mano. Kopogore gi mano, onyalo riwo tiendege dichigi koni gi koni, korieyo, seche monindo gi ng'eye cha, to oting'o gi malo, to duoko piny. Koro koting'o malo to duoko piny, mago be nyalo konyo mano. Mar adek, onyalo nindo gi bathe, to yawo bamne, to duoko, oyawo to duoko. Seche moko be kobet, onyalo chalo ng'ama chur, ng'ama dhie chok matin kata chok maduong', to obiro winjo ka leche ka ridore. Koro kotimo mano pile ka pile, biro miyo lechego bedo gi ng'iyo mar bedo mojing', to mano be nyalo konyogi mondo mi gigeng' dhi oko matin kod oko maduong'. Koro mano just a brief of gik manyalo tim. But ng'eny gi, koponi koro wabedo achiel kachiel kod jatuo, wanyalo demonstrate kamano. Ne mulo kamoro kata ni Kegel exercises? Kegel exercise. Pimno ama bende mana matin nus dakika kanyalore. Ema wawachogi. Kegel exercises go, en achiel kuom gik ma wachogo. Tiende mar diyo tielo. Iketo tielo koni tiketo pilo kind tiendi. Tidiyo matek, ti hold. Gidiyo tiwe dakika seconds moko 10, tichaki weyo. Dakika 10 tiweyo. Tigole, tidiyo, inido kod bathi. Kinido kod bathi, inyalo ting'o malo kod piny. Inyalo rieyo tiendi, ti idolo chongi kabiro yo kori. Tiweyo, idolo kabiro kori kama tiweyo. Koni gi koni. Koro, those are simple, like mago exercise matindo ma ng'ato nyalo timo. Makonyo rido. Kopogore gi mano bentiere machines mwatiyo godo. Koponi wayudo ka inya korka nyuol kae nigi tabu mar rido leche man kanyogo. Nitiere machine mwaluongo ni biofeedback. Koro biofeedback ni bwanyalo keto kanyo madhi contract muscles kendo bro konyo mondo mi gibed motegno. Kamano. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari nyalo yudi kanye? Ne jano manyalo dwaro tudore koda, sani antie Nairobi atiyo hapa Il Medical Center. Namba magi nyalo yuda en 07 23 92 41 09 0723 924109. Koro tudruok man godo kod jowetega ma nigi lony e women health kod pelvic floor muscles. Anyalo tudogi kod jowetega man kuond mopogore opogore, kacha Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori. Mago te anyalo tudo ne jogo ma ok nyal chopo kuma antiere. But kopogore gi wuoyo makani, kwa romo gi jatuo achiel kachiel, wanyalo ng'eyo yono maber manyalo konyo gi godo. Tabu ina ni ong'eny to ji oling kode. Koro
thieth ne nitiere jogo man gi tabu aina ni kik gibed gi luor kik gibed gi wich kuot mar approach medical professional inyal konygi. Mano Dr. Ken Otieno, iwinjo kako pimonwa kendo kako puonjowa en chandruok mang'eny mokalo daktari erokamano makende. Ane Ernest mabedo chung'ne weche picha e studio kaka achiel kod jogo mochung'ne taya kachiel kod duol erokamano makende. Ne director na Lindsay erokamano mathoth. Ne producer na Papecho Koth Nyameja erokamano ahinya. Ne in jahera mar chendo ni kik will mar timo exercises go ging'eny mokalo anichiere moko ma daktari biro pimoni e yorewa mag tudruok mapile pile TikTok omiyo kik iwe mokimanyo wakono bende wantieri longani Ruth Otieno oriti masane. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medalia pesa. Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Alot marangina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lo ng'ich ne seche te kata umodho mana maber. Tungine no ka one take a strong connection.
Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalere te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafuenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Imore nyipara mogiro kamana nyako kitera Ramogi TV kaune wangsa e chenro mar duol mabire kidienje ariyo mokuongo ogonu mbaka weche mosebedo katimore pachuka. Kidienje mar ariyo wadhi go mbaka weche manotimore dala mar Addis Ababa seche manolaro kom mar African Union Commission Chair kata AUC. Jolony mabro bet kodwa e studio gin Fred Ogweno jata tije IRPN to gi Suba Churchill director mar Kenya National Civil Society Center. Gite negiketo wangie bura ombulu mane dhi mbele Addis Ababa. Obro penjo gin to ang'o mane gineno, ang'o mano dhi marach, ang'o mano dhi maber, to dhi bedo nang'o kwa dhi mbele ka. Mano wantiere ka endi gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Baba gi William Ruto emano kele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Nadko ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo. Chapni mar chwalo nyime ripod Nadko sechako neno bang' Raila rem kao kom mar AUC. Besides them supporting us out there, we feel that the expertise can be useful here in Parliament. Duond buche mag Azimio yudo lemo madito mag komiti mag od bura. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Jochiw thieth mane ondiki e bwo chenro mar Universal Health Coverage olando ng'anyo margi machakore kiny. Dwer winjo pachi ariyo adek auchiel nonone kaka inyalo yudo nyiso nyingi kaminene Ramogi TV. Jood bura ma osebedo ka siro mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua medo yudore kama tek ka koro lokruok e komiti mag od bura medo gwetho gi oko e lemo mane gimako. Lokruok mane ne otim gi komiti mag od bura mamalo yangore ni duond buche mag Azimio oyudo lemo madito mana kaka od bura ma Senate bende. Jafombo marwa Chris Owino bro kelo ni mbaka no bang' daka moko matin to odhi ane mbele gi weche mane timore e od bura kanyo. Ni komiti mar chike od bura miluongo ni JLAC oyango ni twak mar report mar Nadko en gima osemul motegno kendo ichano pedhe e od bura mondo ketie tem moko kuom fuonde mage man pod pok notieki. Magi timore ka mbaka mar kete tem ripodno koro medore kendo nyalo nyuolo weche mathoth moting'o chuoga apisi mar Prime Minister man kod teko. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni.
Kaluwore kod duoko mar yiero mar AU manyodhi ataro kod dwach ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto, johera mag gikuru chiro mbaka mar keto e tim lipot mar NADCO kod kukune. Maling'ling mowuok e komiti mar jelak mochwe kom kod George Mrogara lero ni gisebedo kod twak matut e kendo giloso lipot michan twagi od bura madhi chiwo thuolo mar kalo moko kuom fundi mag lipot mayande pok okalie kod od bura. Kaluwore kod dwaro mar keto e tim lipodno, moko kuom senators wacho ni giikore mokalo kaluwore ni lipodno ne ochake kod jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gima ber ni background mar NADCO en gima no negotiated. Ma baba gi William Ruto ema nokele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Koro miyo ji ariyo go kane okelo gino to gikelonwa. Ang'o ma ditame mondo timre? NADCO ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo. Chato nitiere gima luongo ni pieces of legislation manobiro, laws manobiro kata bills manowuok e NADCO. Mamago ng'eny gi nosekalo e bunge ma warito mondo gikale bunge mar ariyo, National Assembly, nikech moko nochako gi National Assembly, moko nochako e Senate. Kata kamano, moko kuom gitoko ni Odinga ok nyal yie bedo e lemo mar sirikal, omiyo jok madwaro mondo chuoga pisi mar Prime Minister man kod teko to kod kweth maketo sirikal tesre ok wach pach Raila. Mano pach jo Kenya Kwanza. Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ano endo ma ka en Kenya ka endi to nitie tije mang'eny ma jakom nyalo timo. Prime Minister onge ng'ama osewuoye kata jakom pok owuoye wach ma Prime Minister. Gima ng'eyo gi jakom sani endi en ni jakom koduogo ka Nyasaye omiye teko gi jingo to pache duto te nitiere tego chama mar ODM. Ilieko ni koponi lipodno mar NADCO dhi nyime nyako kal kuom japiny e yor paro mar ombulu ka penjo eni to bende pesa nitiere mar timo mano. Osebedo discuss e National Assembly mokale, osebedo discuss e Senate mokale, ma principally en gima ne waseyiere. Omiyo kakoro kele at another level mondo bed implemented. Kenya ka is beyond one community. Kenya ka is beyond one person. Kenya is for all of us. Omiyo kukele wakale like yesterday kendo waikore mar tim. Agengo machielo en onge mar duol mar IBC kod commissioners manyalo tayo chenro mar lokruoge mamulo katiba. Ng'eny jok dwa kamano, ng'eny NADCO report machalo kaka IBC gin routine bills ma ok nyalo mondo dhi kuom jopiny. Unless nitie moko mantie loko katiba ema nyalo miyo odogi jopiny. Ka onge mar katiba to ng'eny gi niluongo ni routine bills ma nyaka tim mondo mi kuom ranyisi ka IBC neno ka koro IBC dhi mbele nikech mago nyaka kal mondo dhi mbele. Baba gi William Ruto ema nobedo piny mokele, omiyo sama gin behind NADCO to wadhi mna mbele to sani dong IBC dhi mbele. Bende ka ng'iyo to AUC activities ema nomiyo gik moko bet kodhi mos, but ineno ka president nyocha oseyiero the panel mayiero commissioners. Gimodong en ni mondo giket the commission in place. Koseket the commission in place to wan wadhi mbele. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni riwruoge makedo ni ratich oganda kwayo jo Kenya mondo kik giyie opoggi kod weche ma otenore gi yiero mokalo mar AUC manyocha Raila Odinga opieme. Jotelo mag riwruoge go manyocha ochopo e piny Ethiopia chuo wang'ie kaka itayo chenrono, olero ni tend Kenya ne otimo duto manyalore mar neno ni Kenya oyudo komno, to kata kamano loch ema nyocha ok giyudo. Gikwayo ni piny Kenya mondo oti kod thuolono mar ng'eyo kaka ginyalo bedo joloch e yiero mabiro nyime ka. Exactly. They need it. They need it. But we think that as a country, it need not to end there. And that's why, offering leadership or proposing to offer leadership at Continental is something that we think all Kenyans need to be proud of, and without using
the outcome, whatever it may be, because it was not a selection, but it was an election to sow divisions among the people of Kenya that really need to unite if we are to really make impact. Nikech owuok kanyo gi experience, owuok kanyo gi gik mang'eny ma pod koduogo, nikech ung'e ni koduogo dala to bro konyowa. Ethiopia nyo wadhi kaka jo Kenya. Ne ok en ng'wej Raila Amolo Odinga kata ng'wej ng'ato wuon. Ne en ng'wech mar piny Kenya, ka piny Kenya ne kedo gi pinje mamoko. To piem no ne nitiere weche mathoth manodhi obetie mane nyalo miyo ja Kenya okawo komno. Koro adona wach ni kwara mgejwang ni ok en ni candidate ma nyo wachiwo nyo onge qualification. To adona upar ni kata na Amina Mohamed nodhi olaro komni to ne ni igni matin to pod ok noyude. Omiyo gik moko nodhi maber, jok ma samoro wacho ni jatend piny William Ruto ni samoro nie ok otimo gima nyo winjo tim. Wan gima nyo waneno en ni jatend piny William Ruto nyo ochung' gi jakom Raila Odinga, nikech waneno kaka gitenore, waneno kaka gitimo gik moko, kaka piny Kenya otimo gik moko, to ka ji odhi e lweny to samoro ok kinde duto te miduogo gi loch. Wadoga ne mbaka ma chiko ucha ni jood bura mosebedo ka siro manen jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua medo yudore kama tek ka koro lokruok e komiti mag od bura medo gwetho gi oko e lemo mane gimako. E lokruok mane otim gi komiti mag od bura mamalo yangore ni duond buche mag Azimio yudo lemo madito mana kaka od bura ma Senate bende. Jafombo marwa Chris Owino nigi ler mar wachni. Duond bura mar ODM kod riwruok mar Azimio nyime kod yudo keyo mabup e komitis mag od bura mamalo ka achiel kod Senate. E lokruok manyien e komiti mag od bura, Azimio dhi kawo kendo telo ne komiti mopugno mag od bura mamalo ka achiel kod Senate. Under the broad-based arrangement, we have new political friends who now support us. They have brought in their expertise and ideas on how to make Kenya a greater republic. So apart from them supporting us, besides them supporting us out there, we feel that the expertise can be useful here in Parliament. And that's why we sat down, we had a conversation, and we have said it will be useful for them to chair and lead some of these committees. E od bura mamalo, jalekweth jod bura manok Milly Odhiambo oyango ni Ramogi TV ni Azimio dhi yudo kombe abich makorgi opugno ma osebedo ka otelne kod Kenya Kwanza. Weche mag Milly Odhiambo osilwedo kod jalekweth jod bura manok e Senate, Senator Stewart Mazayo, kod jalekweth jod bura mathoth e Senate, Senator Harold Cheriot. Tumesema katika hizi kamati wale watakaochaguliwa kama wenyekiti watakuwa ni maseneta kutoka mlingo wa Azimio. Kwa hiyo nafikiria ni njia nzuri ikiwa bunge litakuwa linaweza kuwa na masikizano ya vile wanaweza kufanya kazi. We quite a number, transport, for example, I think trade, energy, education, and there's one other one, lands, and natural resources. So 5 committees, it's a good opportunity for colleagues also to get the opportunity to lead a committee. Moko kuom komiti mopugno masani dhi bedo e bwo Azimio en komiti mar od bura mochung'ne loso budget, komiti mosebedo ka itayo kod jaod bura ma Kiharu, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro dhi wito lemo manigi teko kaluwore gi mano ma iparo ni chung' mare ma wethweth e weche mag siasa mag masawa, to ahinya rem mare mar goyo ombulu e kinde thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. So if you're out there disagreeing with us and saying that you don't think that the decisions and the positions we've taken on certain matters sit right with you, then there is no use for you to continue chairing committees that will be processing the same business. That's why we have relieved of duties certain members who no longer share in the Kenya Kwanza dreams and the bottom-up economic transformation agenda. Mopogore kod komiti mar loso budget, Azimio bende nigi geno mar dhi telo ne komiti mar jotich, komiti mar weche mag thieth, ka achiel kod weche mag ohala. Okang' mar miyo Azimio komiti moting'o mo nenore ka yo mar hombo jo od bura mag Azimio bang' riwruok mar Kenya Kwanza ramone gini e kweth mathoth
e od bura juma mokalo. E od bura mar Senate, duond bura mar ODM oyudo loch maduong' bang' kawo komiti madongo mane omak kod osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tukaweza kuchukua kamati 5: kamati ya ardhi, kamati ya elimu, mawasiliano, transport, uchukuzi. E lokruok makamago, Seneta ma Migori Eddie Okech dhitelo ne komiti mar weche mag wuoth e kinde ma Seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga to dhitelo ne komiti mar teko. Komiti mar lope dhi bedo e bwo Seneta ma Mombasa Mohamed Faki. Komiti mar somo idhi telne kod Betty Montet e kinde ma Seneta ma Kwale Issa Boy ema koro dhi kawo komiti mar ohala. These are things that happened. When I was here last time, when we disagreed with President President Uhuru, we were sent to other committees, where it was felt that perhaps it would be useful there. Some were told go to catering, others were told go to this other one, Maromo committees 18 mag od bura igeno chuogo manyien e kor jumani madhi nyime kod tayo chenro mag od bura. Gin lokruok ma igeno ni dhi medo sukari e hera manyien e kind Azimio kod Kenya Kwanza bang' ogaye machon mar Azimio Raila Odinga rem kawo kom mar AUC kaachiel kod kweth mar Kenya Kwanza ramo ni gin e kweth jood bura mathoth e od bura e juma mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Nairobi. Familia mar rawera manyinge Jaylin Njoroge ma jahigni 13 manyocha oyud ringre tok lal kuom dala 4 kar dak ma Kamulu giywago ratiro sani. Njoroge nolal e gwenge ma Kamulu tarik 7 dweni kaeto oyud ringre tarik 11 kane kod adhonde mag hinyruok. Tok obila kod anyuola tero ringre kar kano ringre ma Kenyatta University Funeral Home to penjo pod medo nyuolore gimomiyo obila noduoko bag kod wuoche mag Jaylin manoyude godo kama nowite ringre mare. Ifinyakidi nigi ler mar wachni. E kar dak ma Kamulu, kaunti ma Nairobi. Ma anyuola ma Jaylin Njoroge, japuonjre ma jahigni 13 manolalo odhiambo ma tarik 7 dweni. Tok manye kuom dala dek, ringre mare noyudi tarik 11 kowiti e bungu moro machiegni gi dalagi. Kaluwore gi Jeno Mumbi ma en dagi, Njoroge nokochopo ot kaka nowinjore, chal manomiye luoro ahinya. Before apuje potee nilikuwa around kitu saa 11 kitokea shule. Sasa baada ya kuachana naye hapo mimi nikujua mtu yeko safe anaenda home. Sasa after that ndio nikakuja nikaambiwa kuna venye apatikani hajafika home kitu around ilikuwa saa 3. Sasa venye niliambiwa hajapatikana tukadecide tumtafute. Sister yangu akaniambia jua patikani tuandikishe statement. Tukaenda tukaandikisha statement. Baada ya kuandikisha statement sasa hapo ndio tukadecide tumtafute. Nikienda kutoka ndio hiyo simu nyingine ya kijana mwingine anaitwa Tony Mato kaniambia nataka tufike hapa kwa Bishop alafu ndio turudi. Ndio sasa nikaenda wakaniambia tunataka uhakikishe kama ni mtoto wako, ikiwa si wako tufanye nini? Tupige ripoti ndio polisi wakuja wamshukue. Simi nikaambia nikashikwa, kwenda hapo nikawaambia huyu ni Jay. Akaniambia umehakikisha ukweli ni yeye? Nikamwambia huyu ni Jay. Wakaniambia sawa. Anyuola ma Jaylin Njoroge nolero ni ringre mare noyude ka nigi hinyruok kuonde mopogore kaka e gokene, lwetene kod ng'ute, kendo gionge adier gimomiyo ng'ato nyalo timo gima chalo kamano ne nyathi. Alikuwa amefula, hapa alikuwa na kisu, na hapa ati alifunuliwa na na polisi, alikuwa na kisu ati hapa imetokania na huko nyuma. Kisu bado ilikuwa hapo? Ilikuwa imetolewa. Tena ulimi alikuwa amejiuma hivyo, alafu mikono amekaa hivi amejikasa. Hapo amelala ilikuwa na damu. Dr. Ringre Njoroge e karkano ringre ma Kenyatta University Funeral Home penjo pod medo nyuolore. Nito enio mane ma obila noduoko gigo manoyud kanyachiel kod ringre ne anyuola mani gigo nowinjore okaw mondo kony e timo nonro. Kulikuwa na bagi hapo chini, bagi ya mtoto
Ilikuwa hapo, polisi wakachukua wakafungua ndani, wakaangalia majina na kweli wakapata ni Jaylan Njoroge. Polisi wakaambiaje kuhusu hiyo bag na viatu? Tuliambiwa tuchukue bag. Walisema mchukue muende naye nyumbani. Tuliambiwa tuchukue, yes. Robert Jombe, Mainwon Njoroge, wachoni herone maduong', en mondo bila utim nonro makare, kaka yorno maneno ni wuode oyudo ratiche. Kochopo sani, anyuola no dhi nyime gi chenro mar iko ne Njoroge. Kama kunaweza kuwa kuna venye tunaweza pata justice ama tunaweza pata any way ya tunaweza jua nani alifanya hivyo na ilifanyika kwa nini. Mimi swali yangu ni nani anaweza kuwa alikuwa anafanya hivyo ama alikuwa anaweza fanyia mtoto wangu hivyo kwa nini? Kwa sababu mimi ninajua amekuwa safe na shoshe yake kulingana na health yake na nini na kuna time nilikuwa nakuja kuwatembelea amekuwa safe. Kaluwore gi jodak arita magwenge makamulu oserochore ahinya to jumbe mokalo mani motelonema noroch ratich nyathi ma jahigni 4 kod rawere 2 manyiri. Mana kama kaka noyud bag kod wuoche mag Jaylan Njoroge, japuonjre ma jahigni 13. Penjo maduong' nyikwara mogi pod en gimomiyo obila noweyo gigi e lwet anyuola. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kamulu, Nairobi. Jochiw thieth mane ondiki orak mar Universal Health Coverage olando ng'anyo margi ma bende chakore otieno ma kawuono. Jochiw thieth go ywak ni gisebedo tich mar orak kuom higni 5 maonge chudo moro malong'o, to kata bedo ni tich to romre gi jowetegi michulo maber. Maendi biro mana ndalo achiel bang' riwruok mar Clinical Officers bende chako ng'anyo margi mar sundo piny owacho mondo nywandgi kaachiel gi ute thiethgi e kumba mar SHA. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Mana seche matin bang' ng'anyo machielo mar Clinical Officers chakore pachoka, jochiw thieth mane ondik kod orak mar Universal Health Coverage higni 5 ma okalo bende chako ng'anyo gi otieno ma kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni kuom higni 5 ma osebedo ka ondik gi yor orak, gisebedo ka gitiyo matek gi osara matin kod geno mar yudo tiche ma ongirore, gino ma osebedo ka gore Luanda. For the past 5 years, the first contract ended in 2023, and we were promised that we will be transitioned to permanent and pensionable terms. But unfortunately, the ministry, the Public Service Commission, and the COG did the otherwise. These our colleagues have been seeing patients without pay for quite a number of times. They have suffered in the hands of the government, and we have said enough is enough. We are going to paralyze all services in the all public hospitals to stand with our brothers and sisters who have been suffering. Wach makoro sundo ng'anyo margi. Today we are here to announce that we are going on strike. We are joining our fellow nurses who right now are in the streets demonstrating and picketing in the Ministry of Health, to the Parliament, to the COG, and to the Public Service Commission. Telo mar Kenya Union of Clinical Officers mabende ne ochako ng'anyo otieno manyoro koni pok giyudo ripot moro amora mar migawo mar thieth kanyaka sani ng'anyo gi pod biro dhi nyime. We have not been called for any meeting, and we do not expect to be called for any meeting, because especially on the issue of SHA, the highest policy makers, that is the ministry, they did a resolution and directed SHA to implement that decision more than a month ago. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Everything that needed to be negotiated, everything that needed to be met on is already written down on paper and directives given. So we want implementation. Moko kuom gik ma Clinical Officers dwaro mondo mi sirikal ochop kare oriwo miyo gi teko mar puodho thieth mar jotuo e bwo SHA kaachiel gi miyo ute thieth mag gi orak mar SHA. For the union makes us strong. Judith Omondi, Ramogi TV. Paswadi yue moro machuo kodo bang' daka matina no kama makamu kani Kisumu kanyo wacho ni MPs okal NADCO report piyo mondo Babu bed executive prime minister kasto koro Kenya dhidhi maber. Erokamano makamu. Ramogi TV ler ahinya nyoniang' kabwaye kendo waneno news maler gi minwa Damaris Ogara
Pastor Joseph Odongo kod Beverly Shad. Erokamano ahinya Trevor amor ka kukelonu habari. An Pastor Omondi Tiche mar Gemo Nyenyore mos na Archbishop marwa Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo Giolo Yanda. Erokamano ahinya. Ma Gabriel kawuok Ndori Ramogi TV ler sana Migori lakini Nadco onego koro kal kod senators. Erokamano ahinya. Ma Moses Bolo wuoda Pondo kod Jwacho wacho ni ndani live. Ma boss Nyakwara Molo Arambe wacho ni Ramogi ler kendo kelonwa weche manyien e sama ler. Aoro mos ne Gor Alango. Kwayo mara en ni Migosi Nyong'o kelnwa last mile power supply e Muroni Tamu area. Erokamano ahinya. Oduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Munditwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantere Ginyadi, Chemo Mantere Gimit Nyowoyo. E namni, wantere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantere gi prawns, wantere go kela, wantere gi oyster, waden mondo waket gi mesa, wapunjere kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter. Garlic miolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko magingere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi dutote wakeluni e chenoni mar tedo gi chiemo. Lek moro mi wacho no ni unu bro bedo kumora achiel ukabiye ni mondo timre kata matin. Omera Ajit, bende nyingi mara diere na Ajit. Koso ini wondo jite kai. Ero inchunga ne kanyo. Ngani koro dhi kanye? Ipondo kanye? Kushi. Kara kushi ni kanye. We arange ka entecho. Kare dirange. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Orwako kendo ni riwruoge ariyo ma ok mag piny owacho medo jiwo lweny mar kedo gi kute mag mineme gwenge mag Ndhiwa kod Suba South mane kaunti ma Homa Bay kama kutego osebedo ka hinyo jopiny. Kuom higni 4 sani koro riwruok mar JICA momakore gi mbalariany ma Nagasaki e piny Japan osebedo ka kedo gi kute mag mineme e gwenge goeko. E chenro no familia moro koro nyalo yudo fuong'ruok bang' kute mag mineme chando gi kuom higni 3. Apisas mochung' ne ler kod ngima oganda e sub-county ma Ndhiwa wacho ni gisebedo gi pek mar mineme alworano, kata kamano gitiyo kanyakla mar kedo gi midhiero no. Tuo mar mineme nodonjo dalani 2011. Tuo no osea thago nyithindo muda mrefu. Kech en gima dhi to duogo e lamo to dhi to duogo. Kech wan wahero wach lemo. Kech notem go osiptal to notamo osiptal. Nomedo kuom nyithindo. Mako nyithindo moko ok dhi skul nikech mineme. To nyithindo 10 mineme ne chamo gite. Ne an gi lit e dhoth chunya nikech ka gini nyalo timi e dala achiel. Kwede to nobedo gi nyiera mang'eny. Wachako
mondo mi walos negi dier udegi magdake. Kano wasetimo loso dier ot to nwatimo treatment, nwacheko thieth kendo kaito nwayudo ka mineme nochango kuom nyithindo gi duto te. Ko nwayudo ni kare gima duong' en rito alwora. Gima kelo mineme en gima iluongo ni kikun. To kikun ni buru kata kuon motimo buru mang'eny makele. Jaod bura ma Juja George Koimburi odine tesendo bila makamkunji ka itude gi ketho mar keyo miriambo e mbui kaluwore gi weche manyo wacho ni sirikal nyocho tiyo gi siling bilion 13 e tayo campaign ne Raila Amolo Odinga e laro kom mar AUC. Koimburi no maki gi okwach kich kendo ne odadho onge wi weche go eko. Otieno Daniel nigi ler mar wachne. Kaluwore gi okinde mag Ndegwa Njiru kod Dan Manzo, jadubrano ma Juja George Koimburi omako oko mar dalane kodhi e tich okinyi ma kawuono gi apisas mag okwach kich ka gitude gi ketho mar keyo weche ma miriambo ne jopiny. Weche manyocha owacho ewi budget manyocha otigodo e kampen mar Raila Odinga ne yiero mar jakom mar AUC. Kata kamano, okindego kwedo kethogo ka giwacho ni gionge mise moramora motegno. Section 22 of the Cyber Crimes Act looked at the allegations, what our client was being accused of, and realized that whatever we were being accused of does not disclose an offense. Therefore, there was nothing to write home about. For them to hurry up, we meet in court, we oppose. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is intimidation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job, given by the people of Juja. Ndalario mokalo, jadubrano nyo wacho ni piny owacho notiyo marach gi omenda mag jopiny tayo kampen mar Raila Odinga e yiero mar laro lemono. Kata kamano, adiera mar budget no poko yangi. Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Ni aibu kubwa sana ambayo tumeiona siku ya jana kuona William Ruto akijaribu kuhonga mapresident wengine ndio waweze kumpigia kura. Korka kore, Senator Makiambu Paul Karungo mao chope apise okwach kich Makiambu mar siro Koimburi kwedo meko makamano kosayo jatend piny William Ruto kuombogo jotelo madwaro mana ng'eyo ler kaka itiyo gi omenda mag jopiny. What we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana. Bang dayo dhoge log tich mar kwach kich, Koimburi ochwale tesendo bila makam kunji, kama odine ka koro kinde ne osingo mar dhi e doho mamalo mar rango kaka inyalo we thuolo. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Watika ni weche mag tuke ni coach mar Harambee Starlets Beldin Odemba nigi chir ni tim no osetimo ikruok margi makare motelo ni rakruok gi tim mar Tunisia chieng' tich abich e alap ma Ulinzi Sports Complex. Kenya rwako Tunisia tielo mokwongo mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika higa mar 2026. E kinde mane gitimo rako e alap ma Absa Grounds, Odemba nigi ng'eyo ni tim mar Tunisia ok bi bedo mayot loyo. Kata kamano, olero ni gisetimo ikruok maber. Kuom jotugo 36 mane oluongi timno, jotugo 30 osebedo kanyakla e kinde timo rako ka jotugo mamoko riwore gi timno kapok girwako Tunisia e alap mar tich abich. We've learned a lot during our preparation at the camp, plus the support we get from everybody outside. We are very much ready for that match. And we know we are going to win that match. Played 2 friendlies, I'll say good friendlies, and we were able to see some
tactical challenges there or some tactical gains that we've made so far. And the friendlies have aided us to work on the need areas. Bas koro joloch mokale tuke mag FKF ka Police FC biro chako tuke gi maiga ne gi club mar Superior Hotels around mar 64 tuke mabiro chako re odira mabiro. E droma no timu tino manyoro club mar Gor Mahia ko machielo biro rakore gi club mar KSG ogopa e kinde ma AFC Leopards gi Shabana FC biro rakore gi Dero mar FC gi Solian City kaluwore. Club mawuok ka dhowadh nam chumbi Bandari FC biro rakore gi yawuot Ruafa mawuok e county ma Kwale. Bas kuro wadhi yo moro machuok kwa duogo to donje kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ka mwadhi go mbaka gi welo mwadhi al mosechopo e studio ka endi Fred Ogwen en jata tije IRPN to gi Suba Churchill en director mar Kenya National Civil Society Center to maduong' ahinya ne gin joneno e yiero mar AUC. Wadhi winjo ni irgi kanyo ni ang'o mano timore kanyo to mbaka dhi chalo nang'o, ang'o manwa ketho, ang'o manwa loso to chenro mag siasa ma pacho kae dhi bedo nang'o bang' ma mane mbaka mwadhi go kik dhi mabor ahinya. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Omera Ajit, bende nyingi mar adiere na Ajit, koso ini wuondo ji te kae, ero inchunga ne kanyo, ng'ani koro dhi kanye, ipondo kanye. With the WRC Safari Rally 2025, Revisha and feel the roar. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako bonyeza *811 *381#. Kumbuka sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Tuo sukari, ma tuo ma ji mang'eny odak godo. Kata kamano, be ing'eyo achiedh nade ma tuo sukari kelo? Riwri kodwa e penj laktar, kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. Priska Mungla Anyango, kaw koloni matut. Penj laktar, tich adek, tarik 19 dwe mar 2, kik bai.
Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Kampak Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mane Ramogi TV. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol mogo e mbaka e weche manotimore AUC gi weche madhi timore pacho ka endi bang' duogo mar Raila Amolo Odinga dala kama ok oyudo kom mar AUC Commission. Taseneno kuom gi penjo mang'eny ndi wach achiel ni twadhi go e mbaka nyaka karang'o. Nyaka wanon ni ang'o manotimore, kanye manwakiere, kanye ma nyaka watime maber. Nikech yiero machielo pod dhi biro mbele ka. Ma ok yiero wakende ma Kenya nokiere. Mar Amina Mohamed be higni 8 bende nwakier. Sani koro Raila Odinga bende wakier. Kaka piny nyaka wago e mbaka ni to kanye manwaketho, to kanye ma nyaka walosi, to kwadhi mbele kaka Uganda. Ang'ono makoro nyaka wanon rematut mondo walosi kwadhi mbele. Wan gi welo wamodhial e studio ka endi Fred Ogweno ntiere ka en jata tije mar IRPN ilongo ni Inter-Regional Peace Network. Erokamano nyakomiwa sechegi. Suba Churchill bende ntiere ka en director mar Kenya National Civil Society Center. Erokamano nyakomiwa sechegi. To maduong' mogik en ni untie karuji ariyo te ne untiere Addis Ababa kun joneno yiero mar AUC. Fred, wachaka ne kodi ni kanye manwakiere kineno gini matut. Trevor, mokwongo yamos joinjo kata joneno kamoro moro ma gintiere kech thuolo mogik manyo watudore kodgi aparo ni kanyo wane kaka wanene nyoro gokinyi. Paro sebedo mopogore Trevor. Omiyo ok anyal wacho ni kanye mane wakierie. To mokwongo yie benda kwonga wachnegi ni to election observation kata neno ombulu en ang'o. Kaito mano dhi konyo wang'iyo godo ni to nwakier kanye, tang'o mamiyo bedo janene ombulu bedo gima important nikech ing'eni kawuono arwako law diplomat. Mopogore maging'iyo godo nikech ka untie kaka waneno kata ting'e samoro en ga mach. To koro kawuono arwako law jathek. Neno ombulu en tiende ni ochano ng'at maneno kama ji ariyo yie kata ruedhi ariyo yie. En tije tich neno gi. Koro koda nyarwath achiel omako nyawadgi dhi godo kochomo godo aridi otero aora. En tije tich neno. Tije ok tich konyo. Koro koseneno to dhi ondiko mos koduogo piny to wacho ni rwath makama nyoloyo nyawadgi nikech nochiemo maber. Kata nja nomiye tiang' maber, omiye ogar gi lum maber. Koro tiende ni ng'at machielo madhi gi rwath cha nyalo chiemo maber kapod ok otimo ang'o. Abodo ok odhi e lweny. To ka dipo ni nitiere kata samoro yath mancha nochwe godo kata nyoko miye thuolo kaeto koro lipodno konyo ni to ka ruedhi dhi kata kinde duto ma ruedhi dhi tang'o gang'o monego bed ni timo nade. Monego bed ni timo nikech ng'ato be samoro nyalo miyo rwath chiemo ma ok owinjore ma samoro miye teko moro moko onego bed nobedo godo. Koro mae mamiyo ni kinde duto mantiere yiero wabedo gi observers nyadiriyo. Ka gin yiero mapacho ka to wabedo gi jok maluongo ni domestic observers to gi international kata foreign observers. Koro nekech mane en yiero mar AU waduto tene wan international observers nekech machacha ne en gir African Union. Koro mache momiyo ncha ne wachako ng'iyo gi kaka ncha ne campaign ni ochakore godo to bende jok mane ni ka benja no migi thuolo maber mar luoro pinje to kancha ne gidhi tich samoro ng'ato nyalo dhi e piny moro to president no tamore ni ok odwa romo kode. Koro mana kaka wacho ni yiero en ga process manyaka koro mino chopo
nyaka mikoro no chopo kama koro ne ikwani ombulu mokwano ombulu molandi ombulu koro kaduoge penjo ni me wacho Treveni gigi ntiere weche mang'eny manyo otimore omiyo kwanyala ng'at moro amora manyalo wacho no singo wacha achiel mo wacho ni magi mai gima nyo otimore momiyo koma kama nyo bayowa nyalo bedo ne riambo nikech gigi ne gin gik mathoth Trevor king'iyo pattern mar ombulu cha kaka nyo goye mabende kaka ncha ne ose bende lero chien kacha tiyudo ni pinje gi ne nigi interest maggi to koro okinyal golo pinye interest manyo oseketo manyo odwaro nekech king'iyo ombulu no odwa wuok chiegni pinje gi no wuok mondo mi awene suba bendo go wiye nikech nyo wan kode e okang manyo wuotho kode chieng' odiochieng' mokwongo nyaka chopo aduogo kode en ni interest mag pinje gi king'iyo to ne wan gi pinje mwaluongo ni pinje Jaarabu pinje Jaarabu gi nye gichak gitenore gi wach din mar oganda jo Salam nye gibiro wang' achiel aya king'iyo odiochieng' manyocha ne igoyo ombulu ni jatend piny mar Palestine ma iluongo ni Mahmoud Abbas nyocha ne ntiere Ethiopia tiende ni donjo necha no influence no yuayo notion mar pinje jo Salam ka kae tiduogi ng'iyo pinje mancha wach mabe osewacho mang'eny kizungu ma Jeibonyo wacho ni kizungu kubwa mar francophone gi anglophone tiende joma wacho do Faransa bende ne nitiere to bende kiduogi ng'iyo malingling tichako yudo ne piny Ufaransa be chalo gima lwete no odwa donjo e okang' mogik koro mondo mi kik atiek ne senior na Suba we awe mondo embe no nyalo chako kelo wiye kae to wabiro ng'iyo kaka mbaka dhi nyime. Okay, Suba in ka neno tang'o mano dhi ataro? Aparo ni gima nodhi ataro en ni ng'ama nyicho oyombo ne campaign gi blocks mana kaka Fred osewacho ni nodhi okawo Maghreb ochako dhi o invoke wach mar Islam koro ng'eni gigo riwoga ji in fact pile pinje mang'eny kineno tulo kowuok gik makelo ga conflict gin identity gin religion gin resources kendo gima ji onego ng'e ni mokwongo asebedo janeno mar yiero on behalf of African Union e pinje mitime yiero ma osetera e pinje 28 e Afrika ka nachako bedo janeno higa mar 2008 to iyudo ni pinje gi chon and gini penji ji osepenjo ni ang'o momiyo pinje mag francophone mose bedo katelo ne African Union Commission chon ne nitie winjruok moro ma ok nie chik mar African Union ni bedo jakom mar secretariat kata AUC wene pinje moko mineno kabet ni gi nyao pinje moko matindo tiyudo ni thoth pinje matindo gi gine pinje manoti gi France akia ni dalo mani pogo Afrika miluongo gi ngere ni imperialism France tene nohero mana ng'injo koro pinje mang'injo gi emano kawo advantage ma okawo ni koro chalo kaka gima mano girgi nitie gi kisungu luongo ni entitlement nitie sense moro mar entitlement mani Afrika kama pinje go wacho ni gin magin vulnerable ni monego megi thuolo mondo gitel ne secretariat in the meantime ing'eni bedo jakom mar African Union ten gima rotational mabe yiero mabe nyoyiere nyoro ni nitie jakom mar African Union miyiero mar rotate to ne nitie winjruok moro ma ok nie chik mar African Union mane ochalo gimoweyo telo mar African Union Commission ne pinje machalo matindo gi and thoth gi yudo ni gin pinje manoti gi jo France koro mano okelo a sense of entitlement and solidarity moro mantiere kanyo magiseng'iye ni ka kochopo secretariat to gin kata yudo ni gi group kamano mentality no chalo dhok ma oyiero jatendgi achiel ma sama gidwa giwinjo kariyo ingogi to jatelo no kowuok ni ji dhi modho to rombe telo bang'e nyaka tiapo koro mano is one mar ariyo en ni wan kanyo wachako apani ncho wachako gi yo moro ma ji poko ok dwa wuoye wan kanyo wani East Africa ni nyalo paro chieng' mane jakom launch campaign mare to nogwelo pinje ma East African Community e book wan pinje madhi mana boro to kind pinje boro gi achiel ne ok obiro kata miluongo ni Somalia e piny modonjo East African Community ma modeko
bang' DRC and so on. To Somalia nolando kata kapoko kampen ochakore malong'o ni gidhi gi Djibouti. Nikech nywele ngumu wa ma giwacho kaka giluongo wano, gineno ka gichiegni gi Djibouti molowa. Ng'amosedhi e limbe pinje mag Warabu, kidhi kata Cairo, to ng'ato neno kijara ting' to penyi ni Afrika dhi nade? Tiene ni en ogolo koro koja Afrika. To mago sepenja kata Argeisha ka Somaliland. Kwa dhi tijo mag human rights gi. Koro ng'ato penyi ni Afrika ni poka biro Afrika. Ni ng'eni poka biro ga Afrika chal nade, Afrika dhi nade, and so on and so forth. Koro gin jo Afrika when it is convenient, to samo convenient to ginenore kaka jo Warabu and so on. Koro mago a dynamics maparo ni nyo play, and again kata East African community mane koro wantiere ni kuom pinje abiriyo manodongo nitie chich. Awacho ni chich nikech yo mano anene kigore kura ing'eni imiyo ker ka ker otas ma blank. Ballot box nitie timiyo otas ma blank to ndike nying. Onge ballot papers ma special. Imiye ballot paper ma blank to ndike nying to dhi olute box. Koro unless ni ng'eyo kaka ng'ato ndiko, waneno gik mang'eny gaset ni kia piny makamanogo, it's so difficult. Okinyal ng'eyo. Koro mago e gik manyo aneno, but apani East African ng'ata nochako gi blogego, to wan kama nochako kaka the only block mane wan go gigeno East African community nyo ok nigi riwruok makanyakla. Nikech yudo ni kata jirandwa ma Uganda nyo ok ne kata kucho. Ing'eni ka ng'ato osewalore kamano, tiende ni en ochunga chama chich, or samoro ne ok en gi ngima maber seche mane timo yiero gi. Koro mago gik mane dynamics go mane joma pinje mamoko kawo go advantage. Magino buodho. Kata ing'eni seche gi sama ji dhi ji kokasga ni kotimore kama to koro wago kama. Tinyeno ka jaduong' Raila Odinga nyo kuongo kwalo ng'wech e kura ariyo mokwongo. Kata koro mar adek ema koro gini chako buodhe. Koro apani ji wuoyo ji kuodho wach. Kata ing'eni kendo Kenya wakasani wan gi ker mabe poko budhi ofisa ahinya. Ing'eni kidil gi jok moko mosebedo ofisi gini 10 moko ni 20. Jogo osebedo ka ging'e kaka gikuodho weche. To ini wendo. Ichalo ng'ama pod wendo. Pod wendo. Koro apani mago bende nyalo bet ni ne okelo kasoro moko ma nyalo bet ni ne omiyo komno buodho ke. Fred, kakoro wang'iyo mbele nikech kata mana joneno mag Ramogi wacho ni yawa to gire yuni inyo chunywa ang'o musiku dok e wachni. Kakoro wang'iyo mbele kama indie. Ang'o makoro jo Kenya kanya katim ka dipo ni chieng' moro dwaro kom machielo. Nikech joma be wacho ni gini style mar go ombulu ne marach. Ok onego bed 2/3, onego bed mana simple majority. Nikech kata mana giwacho ni 2/3 to gidwaro ni pinje 49 emogo ombulu, to wang'eni wan gi pinje 55 moko nokum nikech nitiere tungni moko kanyo. Ne giwacho ni koro 2/3 ni 2/3 mar ji 55 kose 2/3 mar ji 49 onego bed ni kaber. Tikete keta simple majority, nikech do bed simple majority to kom do kaw gini. Trevor paro ni jo Kenya ni kare nikech king'iyo kata mana mbui ji mang'eny wacho ni waol gi mbaka EU ni koro nego wadhi mbele. To wan bende Victor sorry. Agiri niyo gijo majo kaka wanene. Agiri gijo. Wan be Trevor. Wan be no pek no makata saminjo pod wawueni. Wan be oromo. Sachi nyalo nyisi ni bul tingo pek ka jiduo. Nyo pek ma. Paro kanyo wane airport kacha gi governor Masia James Orengo, Senator Makisumu gi jotelo maduto manentie. Nyo en jibire ndege to kuyo pod nitie. Kuyo pod nitie. Gimancha waneno nikech bende samoro beber mondo waler negi sama ne wantiere gi dina kacha mancha ne jated piny William Ruto ne oloso ne jo Kenya manyocha ne ntiere kucho. No oloso nwa chiemo moro mar odhiambo mondo dhano go yembaka. Nineno ka kata chiemo otamoji. Gini nja nogo jo Kenya mapek. Omiyo ka jo Kenya loso kama to wawinjo
Trevor nekech anyalo paro ji mang'eny bende mani neno temo go Simon to gino dhi nade kata in bende simbi kanyo to koro miyo go mbaka is part of the healing process. Mbaka mwagoyo ni gimilosie ing'eni kata mana iwacho ne kata ka watni moro owito ng'ate to ywak to kikitame ywak. In fact kinyalo konye ywak kendo kata kinyalo mburo ywak masa moro loye kako mbure to konye nekech oywago pi wang'e mogol te. Koro bedo ni wago mbaka e wachni konyowa in that healing process nekech ka ok walose kata ka ok wawuoyie tibiro ka gino omako chunje jomoko. Emomiyo seche ma watieko mbaka tiwinjo ka samoro ng'ato oro ni message ni adi Fred ukonya. Mondo mi wang'e ni gini en gima koro ning'ewa koro wang'iyo kang' madhi mbele. Mano emomiyo king'iyo press conference ma wan godo odiochieng' kacha achiel kuom magawa Nairobi ka tawa wacho ni bedo ni jakom Raila Odinga nyonyiedhore oko mowuok bedo gima ber ahinya ne piny Kenya makata bed ni ok waduogo gi loch to en gima ber nekech Trevor mae miyo in igni 2, 3, 4, 5 kata par mabiro kidwaro laro kom mar AUC ni kata kom moro e African Union nekech en ratiro bedo ni Kenya nitiere en achiel kuom pinje mantiere African Union ni nitiere okang' moko nitiere mise kata foundation ma jakom oketo makoro wanyalo biro igede kata ng'at moro amora manyalo dwaro komno e piny East Africa kae ma samoro ne ok wanyal yudo ma samoro ka koro dhano go yie mbaka kata experiences manyo wabedo godo waneno kaka karata tugore kocha e rang'iny mamalo dine jakom Raila Odinga we wuok oko nikech Trevor gima ji wigi wil godo ni king'iyo Addis kacha ka nyi wacho ni in ja Kenya to ji penji mana ni ng'at Raila Odinga nikech Raila no keto nyadhi mar oganda jo Kenya odhi malo makoro nying Raila Odinga cha duong'ie moloyo kata mana nying Kenya madincha no we wuok oko mondo mi owuogi dine ok otima ng'o koro Raila no yie mondo bed gi mbala kinde duto awacho ga ni ng'at ma janyawo kata mangoro ok wuoga oko koro bedo ni no wuok mondo gigoye gi kite kata kite ma pod goye Kenya kaegi mano mana ng'ama thuone manyalo wuok mondo mi dhi goye gi kidi nikech ng'ama oluor kinde duto en ogolo mana wiye gi e dho dirisha kanyo kaka pinje mamoko mane ok ogolo ji koro miyo mae piny Kenya obedo gi lony obedo gi experience nikech iwacho ga ni onge japuonj maber maloyo japuonj man gi experience mosekalie gino mi kawuono ka kinywa dok kata wan wajok mane rango gini kata koro ambenda anyiedhora adwari e tich moro EU kanyo kata mana in to ntiere biro ng'iyo kenge mage minyalo luwo koro magi duto biro konyo ng'iyo ni to siasa mar EU ni ka okang' mane jomoko wacho ni Kenya koro owuogi owere gi wach mar EU ni owere to kata mana mino bende ka samoro okelo kuon manumo nyimi ok ikone ni koro dhi dala ukata koro wawere ikone mana ni iduoke jikoni ikone mana samoro wuono ni mano ni kuon ni kare kuon ni kare to kata nyalo wacho ni kuondi ni to kawuono gina ne koso bin mogo ni irego ka ng'ich to onyalo tiko gi wiye ken ng'ama tiko gi wiye tiende ni dhi konye ne kuon ni kanyo odwale kamae to nego bed ni samoro kare kuongo we macho ka kuon mondi eko olmo Okay. Sumba ngeni baka mugo kawuono no ka koro wang'iyo dhi mbele kae bang' koro yiero mar AUC oserumo koro ji dhi tare ka dhi nade. Nitiere luoro moro ni gini nyalo kelo pogruok e kind oganda. Kosango meno luongo no wawacho kamano nikech ing'eni king'iyo kijang'i ga National Geographic kama le odak. Sama kwacho icho mwanda tineno ka chudhe ochako yuoro kwacho icho mwanda ta chudhe chako fuyo to ndiegi be go hu koro waseneno kaka nyaka nyicha gini timre mayiero notimore tarik 15 wasebedo kata kwa fuato news ka wancha wan kocha waneno ka chudhe moko fuye wi bau woni gimoro ber moro nyalo wuoka ginyalo girito monda gine kwach oneg mwanda mondo gimae mane ka kondiegi survive to ndiegi go waseneno gin mang'eny koro en luoro marwa ni ji nyalo tiyo gi yiero mar African Union Commission ni mondo pog jo Kenya nyo waneno ka pinje moko gwenge moko e pinywa ka ka jomoko ne nigi lo ing'eni
bedo ni ka ng'at wadu nigi rem moro to in to mori nyalo kelo ich wang' mopar ni ng'ani anyalo hinyo yo makama. Koro mage ma watemo wacho ni kik wabed jok moko ma timo nyasi ka ng'at machielo to nigi masira, nikech ok en Raila Odinga manodhi manyo kura, Kenya ema nodhi. Ma ja Kenya mora mora manie Kenya ka kata manoko maluongore ni ja Kenya moting'o kitambulisho kata passport mar Kenya onego bed kanyakla gi jo Kenya te e wacho ni to gino osetimore kama, chieng' mwadware kendo wabiro time mopogore yo mane mondo wayude. Ting'e gima timore kendo momiyo samoro nyo gino buodhowa. Ing'e ni higa mar 2018 Kenya ne nie kinyang'anyiro ailani e piny ma United Nations Security Council. To jo candidates ne ng'ang'o? Kenya, Djibouti. To mar United Nations cha African Union nokao Kenya kaka candidate margi. Koro samoro nyo jogi wacho niya, ka gini koro tek kama, to ndalo cha ne wa support Kenya. Dong wang'ni watere Djibouti nekech gin pinje ariyo kende mane nie pap ndalo cha. Koro nitiere considerations moko ma samoro e pach ng'ato ji nyalo kokas niya ndalo cha ne wa support Kenya, koro wang'ni wamie Djibouti and so on and so forth. Koro nitiere gik mang'eny ma samoro ne dhi e pach jotend pinygi mane nyalo miyo gitimo gino kamano. Koro moving forward, aparo ni Kenya osenyiso ni gin piny manigi chir. Wasenyiso ni ndalo cha ne wamanye, kata nobedo ni obwodhowa, nyicho kendo wachako wuok manye. And man alone is a statement. En gima kelo sunga ne ja Kenya nekech e piny mar Afrika mangima kata Addis kuma ne wantiere cha. Gimoro ma ng'ato wacho ne en Kenya Djibouti, Kenya Djibouti. Koro mano be miyo Kenya bedo gi nying mong'ere e piny mangima kaka piny ma ok gola jo sport kende, but golo jogo manyalo telo ne Uganda e piny mar Afrika mangima. To Fred, kapok udonjo kanyo nitiere pinje moro ma Churchill okelo kaendi. Gini en ilo nikech kom olal, kose ni ilo nikech jakom Raila Amolo Odinga nitiere dala ka. Chalo nyathi ma ka wuon gi da wuok dhi e tich to ywak. Nikech lit ne ni baba dhi. Gimoko ng'eyo ni ka baba odhi, ko baba odong' moko dhi, to kata chiemo ma gidhi chamo onge, baba nyaka wuogi. To ka baba oduogo bet piny, to more ni baba ni koda ka. Koro gini en ilo ni jakom olalo kom, kose ni ilo ni entiere ka mondo mi ores jo Kenya. Gin weche ariyo. Kaki ikelo gino, giduto gin duoko. Giduto gin duoko e yo kamae. King'iyo mbaka magore oko kae, joluo kata oganda mang'eny ma bende manyo nigi mirima mathoth penjore ni wan oganda luo to nwatimo ne Nyasaye ang'o. Aromo gi miyo moro kawuono godhiambo to kogo mbaka to koni wan to nwatimo ne Nyasaye. Koro oganda luo ne ok ne gini kaka Raila Odinga. To ne ginene ni kamoro dipo na chaya moseket kuomwa. Dipo nono achaya moseket kuomwa kanto kaka oganda luo jok mena samoro gima wanyalo loye onge kaluwore gi yiero ma samoro osetimore chien ka ni koro no nyalo mai ne nyalo bedo no kaka luoko pi wang'. Koro ne ok ginene kaka gir oganda. Emomiyo sama ni neno ko oganda moko ma samoro ok wanyalo luongo nyinge kae nyo chalo gima chalo ineno ka gimutni gigwecho kanyaroya mogony madhi dhoth nyo ineno ka chuoyo chuny oganda wa ka pala ka ng'ama kao chuny ng'ato yiecho godo gi pala nikech gineno ka sama oganda ma kaluo gini hinyo to gin koka giwuok gitimo nade gichikore. Koro ji ne neno ni Raila dhi golonwa wich kuot, jakom dhi golonwa wich kuot. Koro ema ineno jomoko ne wacho ni ber jakom okao odhi kata mana igni ariyo to we oduogi kata kasa yiero biro chopo to duogi. Tiende ni gini oganda luo ne nene kaka girwa ma wadwaro nyiso godo jogi. Mak mana ni chenro mag Nyasaye bedo kamano Trevor, nikech jakom otemo kare. Kaito achiel kuom bende gima miyo awaluongo twak mineno wan godo kawuono no en nikech nitiere jok moko mana kaka sani be koro jolony ng'eny jolony ng'eny mabiro nyisi gima nodhi gima ne otimo. Samoro ng'at ma ne ok owuok kata mana e dhodhe kata mana chiro matok dala gima nyoko dhi to koro ng'eye gini moloyo joma ne ni Addis. Moloyo joma ne ni Addis. Koro wan kaka joma ne ni Addis jomoko nyo temo seyo jatend piny William Ruto ni ponyono embe no tugo kodwa kata no tugo gi jakom to ne ogo karata moro gi e bopi. Mai mamiyo wan kaka joma nyo neno gini adier kanu wang'eyo jatend piny no ochung' gi jakom.
ing'eyo ga ni seche moko ka wan kae kocha to samoro wawachie kaka en makwa neno ka nitiere kamoro madhi marach to wawacha lakini adier mantiere mabende jatend mantiere ma senior suba biro nyisi en ni jatend piny William Ruto nochungi jakom nyaka dakika mogik kaka ng'ato nyalo tero wadgi nyombo Trevor ibiro neno ka kinyono ka to nyono ka tiende ni information mora mora ma en godo mi mabende malingning manyo wayudo seche mane wan kacha nyo nyiso wa ni nitiere okang' manyo gika weche tek ma jatend piny nyo keto troops mage makoro gitudore gi heads of state gi jotend pinje mamoko gi gigone simu mondo mikoro gitim gimiluongo ni mobilization ting'eyo Trevor ni samoro nyalo tero ng'ato nyombo ma owuoyo gi nyako ting'e ni okine midhi kawo nyako no ka nyako odagi okibika ke samoro wacho ni beto bende jal miwuotho godo lakini anto ka ng'iye to ite tindo na koro okinyal tuyo ite mondo bed madongo gi sechego mondo kawo nyako gima duong' ni in mani itere ni idhi timo kod gik duto te midwaro koro jatend piny wan gi gima nyo aneno en ni jatend piny William Ruto nyo chungi jakom nyaka dakika mogik ni kata bang' kosechiw lendo cha ineno ka sama koro nyo wan e dina kama nyo dhi budhe cha ng'ama okwongo donjo kacha en Musalia donge Musalia obiro kaito jakom Raila Odinga biro okobudho aparo ni okaw dakika moko manyalo romo 5 koko dhi 10 jatend piny oluwe to ni neno ka gitenore kendo gibet wang' achiel mayo okang' cha to jakom bende okofuo wacho pile jakom bende nigi intelligence madine dipodi nitiere wach moro ma samoro dine ok oginene to ne yot ne mondo mi nong'e chon koro mano bende nyo miyo watemo golo William Ruto e gini mondo mi kik jomoko ma bende samoro okwero oganda luo nyalo biro pidho kodhi moro marach ni jogi ne wuondowa mondo giket sigu marach e kind ogandawa to gitend piny mar jatend piny William Ruto koro ka ng'ato timo gima ber Trevor timie William Ruto bende gi yom na ema kasa mo timie to bi wache to bi neno lakini mae jakom bende no wacho e sadina cha na dier William Ruto no chung kode to mie resources te manyo dwaro machielo ne en wach Mudavadi mabende nyo kwalosie mama no to nyalo bedo adier nekech king'iyo samoro nitie yom moko manyo wuok e migawo mar foreign affairs nekech aparo ni gima jatend piny nyalo timo man to koro bende paro mwami en aparo ni kaber to ma pacha gi gima nya neno en ber mondo mi jakod jatend piny samoro nyalo weyo Mudavadi otenre gi weche mag prime cabinet secretary nekech king'iyo foreign affairs en migawo maduong' en ministry maduong' mana kaka muma wacho ni chuny dwaro to samoro ringruok ol nyo gika mineno ka koro ja PS Korir Sing'oei ema koro nyo kawo gik moko ringo godo nikech Mudavadi nigi weche mathoth kichaki medo magi michaki riu negi to igabe koro dhi maber samoro kanyo ne nyalo bedo kich nitie yomyok moko manodwa beti bende ka foreign affairs kanyo alright Suba nitiere joma wacho an joma siwuogo wacho ni gin gi mor ni jakom nitiere kan ke jakom ni kende okumba manyalo geng'o gi e masira matimore pachuka ma ok ni gimor ni at ni kom nolal gimor mane jakom nitiere to mane okumba gima ging'eyo ting'eni mor gi no to wang'eyo kata jok manyo gwenge mane ji goyo tenga ni jakom onyalo wito gino mane achiel kuom gimomiyo gimor nikech gidwa ni jakom ging'e ni jakom kani kae ka sirikal ok nyal nyoro gi ahinya to gima nyalo wacho ni yes gin gi ratiro mar bedo mamor tok mar tiyo gi jakom mondo giyud dwachgi ing'e ni nyalo bet ni ji puoyi nikech gin kaka gitiyo kodi mar manyo dwachgi koro wadwa ni ji ka ne dwaro jakom ka adier to gidwaro jakom nikech ging'e ni gidwa chung' gi jakom achiel kachiel mondo gipenjere ni to sani koro wadwa dhi kanye kaka jo Kenya to gima ng'eyo maber ni jakom kako oseduogo no samoro dhi dok e kom nikech ne oketo jakom mar Kojolo ma gavana mar Ngire Anyang' Nyong'o ma samoro sani kako oseduogo no koro Nyong'o dhi wene ni an adich gi wechega mag Kisumu County nikech bio savo tam ne mar 2 mogik koro samoro dwa we legacy kaka ibiro pare kaka gavana ma Kisumu and adiero setiyo maber Nyong'o but ing'e ni kiriwo gi weche party to samoro nitie jok maneni kaka achiel kuomgi ing'e ni ok inyal nyiso ok inyal rogo ne gavana mar county moro nikech koro in party leader to musaji rom gi mare koro samoro koro magi telo ma koro jakom nyalo dhi chiwo tapani kaka party ibiro bet piny mondo giwach ni koro sani
ka wase adis kuchocho koro wadwa chomo kanye to gin gik moko adi mwadhi timo mane mwachako go mane maluwo bang'e and so on and so forth nikech yiero kuom wacho adier yiero mar higa mar 2027 kampen osemachakore pod ji muti ni wuondre ni gigero piny lakini ng'e siasa kaka dhi to ng'e mana ni mutnigi mana kampen mar 2027 koro gima nyalo wacho ni an bende an achiel kuom jok ma be kinyga e weche mag sirikal aja kwedo sirikal ahinya lakini wach mar African Union Commission king'iye malong'o nyaka nochakre nyaka koro nyorumo tarik 15 manyicha gino buodho Kenya apa ni sirikal mar Kenya mangima kochakore gi ker nyicho wuok ni mondo Kenya yud gini ma onge seyo moro manyalo wacho ni nitie gimoro notimore kama ing'e ni sama kidhi gi mfano mar nyombo mane Fred wacho cha ing'e ni kar nyombo kanye ma Joseph Beneditie Joseph Beneditie ni jodalano jojuogi jodalano ido chiemo and so on and so forth jo picha ng'ada koro mago be nitiere ting'e ni sama ng'ato wuok gi mbi kaka koro Raila nyokelo teko ing'e ni komni ne waselaro higa mar 2017 ma nyadendi Amina Mohamed to ne ok okelo debate makoro waneno ni debate ni owuok nikech mbi ma Raila Amolo Odinga Afrika mangima okele Afrika mangima koro nitie jomoko mabe sami yiero kama gin giero mana yiero joma nyap joma nyap ema gidwaro nikech jok mayom nikech jok mayom gineno ka are not a threat to their existence koro mago be nitie dynamics minyalo yudo ni jirani ng'amudako machiegni kare nitie gimoro mogutgo e chunye ok odwa nyisi onyiso majoli bamba to nitie moro ma en ge chunye kanyo okani to in kia koro mago be nitie gi nyiego moko matindo tindo nikech samoro ng'at nyaneno ni kwa miyo Kenya gini nikech Kenya adier kiwacho East Africa ka we are forced to reckon with in terms of the economy jomoko nitiere pinje ma wakioge kidhi to wacho ni kimiye siling 1,000 mar Kenya giwacho ni mane dola mar East Africa kendo isebedo kineno ka pinywa ka wayao ayanga jok ma uso njugu gin jok ma e pinje ma wakiogo gi jok mopong'o gi komba ma uso lewni gin jok ma e pinje ma wakiogo gi ansoron koro mago te nyalo bedo ni gimor gi mano lakini luoro moro be gino kelo ni to kwachako medo jogi olemo moro e Afrika mangima donge dhi lowa ahinya koro mago be nyaka jopiny kawo into account sama gi discuss wach mar African Union manyotimore to Fred king'iyo gini ka koro wago rubin mbele ineno ka siasa ni dhi bedo nang'o nikech chachilo mule kanyo matin nikech jakom koro chalo ng'ama jite laro jatend piny Kenya ni kode mutegno jomoko bebe madwaro komno higa mar 2027 bende wacho ni podwago kode mbaka ineno ka siasa ni dhi chomo kanye kuro sani kokomit kore komit kamochomo koka ene adwa nyisi ni kokomit penjri kama wantiere ni janeno mabende ni e dier ode dala kata Nairobi ka badwa no penjre ni ka jakom ne nigi teko te kama ngima mondo miwa Cairo Egypt kata Misri Cape Town Afrika obi bede ndege chigni seche ka kochomo Ghana ochomo ndege seche 6 ka koro Afrika no dhi telie koro we oduogo dala ka mondo goye okang' mu paro ni dhi chalo nade ma koro Kenya nye oketo tunge ni odhi e malach ma oko cha koro machacho odhi oweyo nikech ing'eni kidwa dhi wuoth mabor tiseikori tiyudo ni akare kama idhie ni koro chiegni mana ka koro real siasa koka dwa gore nikech kane en gi teko mar wuotho gi luoro pinje kate tiparo ni koro yaka kodhi Kisumu koro nyalo bedo matek yes nikech waneno jakom kolimo pinje gi te koro gimoro ni mane ng'ato paro ni jakom orumo adwa wacho ka
nikech wang'eyo gima dhi timore chakre duok jakom ka mane momiyo dhano mang'eny oluor kendo biyo donjo kuomgi to king'iyo to koyo nodonjo kuom joma ng'eny nikech jakom koka biro to dhi duogo gi mbi mathoth. Mar ariyo en ni jakom jarochga king'iyo mana kaka obok ma kawuono gi gik mang'eny osechakore siasa te koro wawe mar AU ni koro iwacho ni laro jakom tiende ni odhi bedo at center mar siasa ma pachoka. Koro namba modhi goyo to wano kwa nyalo wachone but gima nitiere ni siasa mar 2027 osechakore no wacho chien kacha ni siasa mar 2027 nyo dhi chakore bang' yiero mar AU sini to kako rumo no kai makoro dhano dhiye e drawing board. Koro mana kaka no wacho ni jakom eman gi thuolo mar yiengo ratil kumodhi okete kite mar ratil kechingini ratil nigi kite ma ipango kama kuno dhi ywa mogo to mano bende jogi ong'eyo te. Mae momiyo jomoko samoro nyodwa ni mondo mi wagol wenjgi to king'iyo kaka gik moko dhi shape up mbele ka Trevor ineno videos moko ma samoro dhi mbele moko matindo tindo kum jomineno goyo siboigi joma go siboigi chuno oganda luo mondo mi gidhi koma chielo ma siboi ongeni koro gichalo gima gichuno oganda luo gi thuon. Taparo ni jakom biro bet kaka ng'at man gi experience mararia moloyo ji mang'eny kech kata jo Afrika go be no yie gi yie ni kata nyo giloyo wajibuti kamano to gichamo to giwuoro mana jajibuti no dhi chamo torom jajibuti no dhi chamo to kata kamano odhi wuoro oyie nikech gima wang'eyo kode ni nyora fuok lakini no wuondo wani kamora fuoke no awe ni ene modhi kayo ringo mi wachike gi chogo to karo wuotho gi ng'at malake tek koro jok malake tek omiyo chogo jo Faransa ka leke gi tek jo Arabu ka nyo leke gi tek jo Francophone ka nyo leke gi tek koro wan to wene mobire mesa kwa ng'e to wacho ni ng'at mara fuok ni bedhi to bo adier koro ng'at manuwa igo nyoni e toke koro katieko mano en ni koro jakomo duoge pap mong'ie moseloki mosetuge mayande onyi Papa Jay nyo ero kako otugi adhulana koro pawo ni to ingo nikech ma chalo Gor Mahia ka koro tugo dala e pawe madala koro okanyal wacho mathoth mak mana ni real siasa koka wadhi neno mabe aparo ni ineno ka koro mutni ng'eny kaluo mutni ng'eny kuonde mang'eny nikech koro sani ma ipiedhie cham koro ng'ene kipiedho cham kipiedho ganda to giyiekore koro bang' ka giseyiekore to wabiro ng'iyo ni ng'or ma hiyo chomo kure to gibedo nade. Okay, Churchill ka koro watieko and kadwa katemo duoko penjo mi penjo no ing'e ni seche moko kidhi e gweng' kucho tiyudo ka ji penjore ahinya ing'e ni piny luo osebedo gi para ahinya gimomiyo sama gimanyo gimoro to ok giyudi kendo wach mar AUC ni African Union Commission ni ochako dhi ogolo adhola manyicho osechako tuo modok e pachgi ing'e ni ng'ato ndalo moko nopenja ni to mera jogweng' moko ma seche moko wuondowa ni wan kod kanyakla gi siasa mogik watimo kodgi karang'o tanyise ni an asebedo harakati mar kedo ne gine ratiro mar dhano kendo asebedo part of processes mag manyo lokruok e Kenya ka to ka paro gi pacha mogik ne en 2002 to chako penja ni chakre 2002 nyaka sani gin higni adi tanyise ni gin 22 mano mbaka mano wago higa mar 2022 kitimo yiero to nyisa ni kuom higni 22 gi nyamosebedo kadhi gi Mwanda Mwahichon ni to sedhi go higni adi tanyise ni higni 20 koro mogik ne watimo kodgi siasa higa mar 2002 masani en higni 22 kuom higni 22 go gine magisebedo ka gidhi gi lemu anego higni 20 matiene ne ariyo kende makoro osebedo kagi kobagi to giwacho ni okay mano gima nyaka piny luo
kaw magiketi agulu. Mano for me might be the building block. Okay. Koro jakom kaka jasiasa biro weyi ni to kuon grube ariyo gi nikech by and large jokapo achiel poko consolidate ahinya sirikal benika bedo dwa nuore nikech jo Waswahili nowacho ni ng'amo onjo mokich okonji dichiel. Okay. Odwa chako git koro mago considerations ma apani the inform penjo miweyo ne penjo maber mogik ni to koro ka ne ndigni 20 mokalo sani koro dhi bedo nang'o mano mbaka makoro wene jopiny kendo kanya kama we duolero kama na inya Suba Churchill Director Kenya National Civil Society Center to gi Fred Ogweno jata tije Interregional Peace Network nongo ni IRPN upenjo ni IRPN no nang'o emero krasigi usini Interregional Peace Network bas mane kama we chenro mar duol Daddy Cool wacho ni ubiro kendo saa 3 an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo nombija taya nyakuar guok kocha pesa onere bana WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Alot marangina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lo ng'ich ne seche te kata umudho mana maber.